Nyakoram jonka moro mintiere otero mokanyo sa pagario marukinyi wachope giko mar juma kawuono chien tarik 7 dwe mar auchiel higa mar 2024. Geno mara ni kamoro mintiere ichiew e yo makare. An mena chiew yo makare chopo ka mar kelo ni chenro mar rupiny kaka kachil kod mano mar mbakoromo mana ka pile chenro mabiro ni yamo chakre sa pagario marukinyi nyaka sa 5 mar onyango. Kawuono iko ni mathoth Nyakoram Gajwang' bang' ma ami weche manyien. Ibedi gi ng'eyo kaka gweng' ma intiere ochio bang'e e nonro mar gazet kono chopo kanyo sa 12:30 abro bedo kanono gazet mano mar Daily Nation kanyakla kod Standard mabenda noko chuthor weche mopogore opogore chaka nagi thor wach mochupe ke Daily Nation makaluore kod nonro mabende kambi matimo nonro mar Infotrack nochiwo odiochieng' manyoro kaluore kod okang' mabende nagidayo godo jopiny e pachoka kaluore kod paro mar chik mar omenda mano mahigani kabende thoth oganda mabende noda dhoggi aneno kanyo kokwedo paro mar chik mano mar omenda mahigani mano kabende giywak mokalo kaluore kod dwaro mano mar medo nengo chiemo e pacho kaendi mano moriwo makate e kinda mamoko bende giywak kaluore kod nengo mago mag modhi mag tedo weche motenore kod nyamburko e kinda mamoko kata kamano wang'eni ma en juma mar 2 Nyakoram Gajwang' mabende osebed ka ichoko pach jopiny ahinya nyaka luore kod paro mar chik e pacho ka grube mohew 500 nyaka gisani osechiwo pachgi kaluore kod paro mar chik mar omenda mano moriwo nyaka kanise e pacho ka nineno kanyo bishop mano Archbishop mar Anglican nochiwo pache kanyo kaluore kod dwaro mano mar medo osuru e makate kod divai mabende chiwo kanise. Kopogore gi mano Standard aneno ka thor wach mabende gimiyo pek en kotenre kod weche mago mag siasa gindike kanyo gi dholiech why Raila Rigathi are pulling together en ang'o mabende gisani koro yuayo mano jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla kod ogai mano mar Azimio Raila Odinga man kaluore kod dwaro duche manyoro ni winjo paro mabende ogai mar Azimio nogolo kabende wacho ni osiro mano dwaro mano mong'ere kaka 1 shilling wacho ni 1 man 1 vote 1 shilling formula paro mabende wang'eni jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osebedo ka dhiro ahinya. Migosi Raila wacho ni maen paro mabende nanitiere e BBI kinyalo paro BBI mabende nosiro wacho ni en machiel kuom paro mabende nani kanyo weche mathoth mipek Nyakoram Gajwang' mago motenore kod weche mag somo abiro lero ni kanyo weche motenore kod dusruok tuke e kind mamoko rom kanyo sa 12 nyaka sa 12:30 nyaka kanyo sa abro bedo ka kiloni bang'e chako sa 1 mar okinyi nyaka rom kanyo sa 2 mar okinyi Nyakoram Gajwang' bende odiochieng' ma kawuono wajamiyo rowere thuolo mano mar twak kodwa e TV mar Ramogi chenro mago mi okinyi ma kawuono adhi bedo gi jalony ma bende dhi bedo ka puonjo oganda e pacho ka yore mopogore opogore mago mag yudo tije kinde ma bende wang'eno ochumi okosebedo katimo makare chakro sa 2 nyaka sa 3 bende wantiere gi chenro mano mar ng'e jothumbe wa kitimane TV mar Ramogi ing'e kit thuma mabende okinyi ma kawuono adhi bedo kwa tugo ka bende Solomon Atito kata mano mong'ere kaka Kafaya bende obago twak kod achiel kuom jothuma e pacho kaendi e chenro mar mbakoromo kaka pile chako sa 3 nyaka sa 5 mar onyango wabiro bedo kwa chake kanyo gi chal mar fwambo bed gi ng'eyo ni gin weche mage mabende waluoni duto te ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago twak marwa okinyi ma kawuono e chenro mano mar mbakoromo wadhi bedo gi rowere 6 walosana kotenre kod achiedh nade mano motenre kod omenda e sikunde nyaka sani wang'eni piny owacho pok osechwalo capitation kata mano omenda manego bed ni chwalo e sikunde jopuonjre mantiere mbalariany bende ywak Nyakoram Gajwang' inyalo paro bende e jumani nogoni jopuonjre man bende nego bed ni gi mbalariany mopogore opogore e hikgi mokwongo bende jo kanyo calling letters bende nowacho ni biro chak yoro ne gimoro mano kaluore kod fee ma bende koro wacho ni malo mar mondo mi ng'i kaka inyalo ket fee e yo makare mane chenro mar okinyi ma kawuono pono ni nitiere gi ote moro amora lai mar ote 236000 ioronwa ote kanyo mbui mago mag oganda mano moriwo Facebook, X, Twitter, Instagram, YouTube gi Citizen Digital yudo gi nyinga mar Ramogi TV. Tudi koda Nyakoram Gajwang' mbui maga yudo gi nyinga mar Sharon Ong'aw. Mi obed kodo nyaka giko nikech ma en ropiny mokwongo ho thondweche. But we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying, you agree with this phrase that is 1 man,
one vote, one shilling. I agree totally. Mokwongo ne en keto osuru ewi mkati ma praboro gabiro ewi mia odagi wachini kendo ok gi support. Order no kata doko ni ogole ten order makoro kwanya implement nikech contract as at that time jobedo kanyo seru. Ne korum gujwanga dakika uskadaboro toksa pagari marukinyi kamora mora mitiere machi nyinga Sharon Ngao. Mbe e pachoka obugungo chenro maggi kamuti ngosier magisebedo ka gichiwo ne to kod chenro mopogore pachokae. Poni paro mar omenda ibiro kadh kaka en. Maloso soda kod pi Coca-Cola. Riwruok mar jobo mwandu mong'ere kaka packaging producer kembe nyalo loro kendo dar kaka usu bende riwruok mar kembe mag lendo e mbui mong'ere kaka Tespoc okwedo paro mar dwaro ni ng'ado osuru e lendo mag mbui. So when you look at the negative externalities, it's already a mechanism that is tested and works. It then becomes a double charge on already what's happening. And I agree with you 100% that would increase the cost of business and at one point make the industry products unaffordable. And then the circle continues. This levy will increase the cost of doing business. We are seeing the cost of packaging for CSDs or carbonated soft drink to the tune of 80%. And for the water, the aggregate that is in front of me here, the cost will increase by 50%. Koda uchiel mar oganda jo Kenya onge kod ng'eyo mora ewi paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024-2025 kata malo 77 mago mag jo Kenya. Wacho ni kata kadh paro no kaka chik to onge lokruok malich mobiro kelo e uchumi mar piny Kenya. Jo Kenya ornise umieto mar osuru ewi mkate nyamburko e moko ma oyangi gi matimo nonro mar Infotrack mabende nyiso ni atamalo 63 mar oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya ok ta e mowinjore kaluwore gi kod osuru man malo. E kinde matwak ewi paro mar omenda mag 2024-2025 riwruok matimo nonro mar Infotrack oyango ni atamalo 77 mar oganda jo Kenya wacho ni onge lokruok mora ma paro mar chikno biro kele pachoka kaluwore gi pek mar ngima kata malo 13 kende ema wacho ni paro mar chikno biro kelo lokruok. Kaluwore ni twak ewi paro mar omenda no osebedo ka igoyo mbaka atamalo 54 mar oganda jo Kenya ni kod ng'eyo ewi paro mar chikno atamalo 46 to kod ng'eyo. It's only this administration that has made this thing called finance be a bit known. Before now, it was silent. Even as researchers, we were not focusing so much on it. We were so much aware of the budget reading. Everybody would talk about the budget reading. But the current regime made us aware that before that budget reading, there's the finance paper that has to be tabled. No, bende yango ni oganda jo Kenya mar matamalo 67 neno ni piny Kenya ok tama kare kagiwacho ni ochumi ma pacho kayulo nengo ngima oidho yudo thieth makare osebedo matek kendo moko kuma piny chal gi rach. Atamalo 19 neno ni piny Kenya dhi makare kagiwacho ni bech gik moko hojore. Kwe kod achiel mar oganda ni e pachoka ka bende giwacho ni sirikand Kenya Kwanza tiyo makare.
Ewi osuru ma igeto keti ewi mkate, atamalo 87 mar jo Kenya ok mor gi paro makamano, ka atamalo 3 kende ema siro paro no. Atamalo 83 kodagi paro mar medo osuru ewi omenda mag oro omenda e mbui kod sime, ka atamalo 4 kende ema sire. Malo atamalo 80 mar oganda jo Kenya okwedo paro mar chuno nonro ma iye mag oganda manyalo miyo fweny mwandu gi mamoko kendo keto gi gichulo osuru. Mokwongo ne en keto osuru ewi mkate ma 87 mia odagi wachno gi support. Mar ariyo en wach mar keto osuru kioro ne ng'ato pesa to transaction cost chaki keto ni atamalo 16. 86 mar jo Kenya otamore. Samoro koro inyalo kon ni jo solosuru nyalo golo nonro mari mawachi ni Jovin pesa moro nyodonjone mabalang', koro wagolo nyinge ni en gi pesa moro mondo mi gine ong'e kaka ochulo go osuru, pesa minyalo yudo e yo mopogore. Mano be jo Kenya 83 odagi. Thoth oganda jo Kenya bende okwedo meto mar osuru e mwandu machalo betri, tie geche, tie ndigni, tie apiko gi tie wheelbarrow. Gik moko ma iwacho ni ok nya rito gin alwora maber, gin gik makelo chochni mag alwora machalo kaka betri, machalo kaka gik moko mag simbe mag ong'we yamo gi, nikech samoseti kodgi to koro iyudo ka bedo matek kaka idwa dhi witgi. Mano bende atamalo 83 odagi, isiro mana gi atamalo 6. Wach keto osuru mar atamalo 2.5 ewi nyamburko ma sami dhi nyiewo insurance mari to iketo idwa ni chul omenda matin mogik en 5,000 asto mamalo mogik en 100,000. Mano bende 81 mar jo Kenya otamore. Kata obedo ni piny Kenya osebedo kaka okenge mageto bero osuru ma pachoka koreo koda kameto mag osuru, nonro mar Infotrack oyango ni oganda jo Kenya thothgi onge kod yie ni piny Kenya ochomo kama kare, ka penjo maduong' en ni bende okenge gi biro nyago lemo. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, gai mar ODM Raila Odinga owuok oko mar dok ne paro ma ichwalo gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar ni pok mar omenda madhi ne dongruok tim kirango kwan ji e gweng' ka gweng'. Raila wacho ni mano en paro maket gi mano mane gichwalo kokalo e paro mar BBI. Ne oloso kanolime gi kweth mar Limuru 3 e log tich mare mano mar ODM. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Kata ka gweno podi ok omuonyo bando i wach mar pok mar omenda ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo kadhiro e thurka kuom thuolo manok mokalo, jatend ODM Raila Odinga e tielo mokwongo higa ni nosiro paro no lwedo. Somehow this thing has been misrepresented as if it is discriminating against other parts of our country. Nothing could be further from the truth. It is not a question of discrimination. We want to ensure that each and every Kenyan gets a fair share of resources created by our sweat. This is what it is. It cannot be right that some children should get more money as bursary than other children in other parts of the country. And I think this is a conversation which, if we have it openly, in a open dialogue, we'll be able to convince majority of our people that this is the right way to go. Jalup jatend piny Rigathi osewuok oko ka gwenyore e paro kod moko kuom jotelo e sirikand Kenya Kwanza ma bende ni kod leny e wi dhir makamano. Odinga nolero ni piny Kenya oselewo mar chopo paro makamano ma bende ne osebedo ka odhiro ahinya kokalo e paro mar Building Bridges Initiative mane otisi ka BBI. Bende owito oko higa mag 2021. In the BBI, we had proposed it. We proposed it. Some people don't want to hear it. But we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying, top, you agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. Odinga noluwo dho jotelo mawuok e gwenge ma Masawa mar Kenya mane olime e log tich mar ODM Buore ka. Jotelogo jumbe adek mokalo ne obago romo e kaunti ma Kiambu. Romo bende ne otisi kaka Limuru 3 kama ne jotelogo opuode wach kaka siasa ma Mount Kenya
biro ringo kinde mabiro. One person, 1 shilling, 1 vote. The answer to it is to implement devolution fully and to fund devolution fully. We also agreed, and it has been mentioned, that the mantra of 1 man, 1 vote, 1 shilling is a thing that we are not going to relent pushing, not because it benefits people in the mountain, that's far from it. It benefits every other person in this country, and as it has been said, not for us to take from somebody so that it comes to us. No, it is for us to ask from the national government that which they are holding on to and let it come to the people. We talked about equity in sharing of resources in our country. That means you actually take count of the numbers of the people where they are, because the services are primarily first and foremost to the people. Ero Limuru, jotelo ma ok masa mar Kenya ne ochopo e winjruok ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema en ogai margi kendo ema gibiro luwo kama obiro siemo ne oganda ma masa mar Kenya motende gi siasa ma higni 2027. One of the other issues that was going around within the region is the desire to make sure that we are completely scattered politically, and for that reason we agreed as political parties from that region that we will be working under one umbrella grouping we are calling Haki, and we also resolved that that Haki, the patron, not the party leader, the patron of that Haki will be none other than Uhuru Muigai Kenyatta, for the reason that he has the capacity and the ability and also the respect that can bring the people in the mountain together so that we Nairobi. Kopogore manya kwa matiri nyake county Masiaya kama pinya wa county Masiaya pod nikoti marake kenge gope mag Wegorak mar neno ni gopego okobiro rocho chenro mag dongruok kokalo budget mar county. Report mar jaga budget dweche 9 mokwongo mar hikomenda marumo dweni oyango ni Wegorak ne pod bandho tend county Masiaya siling milion 388.92. Jaga budget bendo yango wuodhe madhi e pinje maoko kaka moko kuom kuonde mane tend county Masiaya otie kod omenda kendo jiwo Siaya mondo oneni chudo mag jotich otime yor lai mar IPPD mar thiro mibadhi manyalo neno ka otim chudo makamago e yor aching. George Bati Miolera. Nonro mar jaga budget oyangore ni budget mar bilion 10.54 mane county Masiaya oketo kagigeto chopo chenro mage ikomenda mar 2023-2024 kotingo bilion 7.6 mane gigeto yudo kaka pok mag omenda mowuok kuom piny owacho mamalo, bilion 1.57 mane odong' e ikomenda mag 2022-2023 kod milion 760 mane gigeto kaka choko margi mar osuru. E dweche 9 mokwongo mag ikomendano mane en tarik 31 dwe mar adek mar higani, piny owacho mamalo ne osemana chwalo ne kaunti Masiaya bilion 4.1 ka e kind milion 760 mane gigeto kaka choko margi mar osuru. Siaya ne ochoko milion 402.6 kaka choko margi mar osuru. Ma nyiso medruok mar 12.2 kopim kod choko ma ikomenda mar 2022-2023 mane en siling milion 358.74. Medruok ma jaga budget koni obiro kaluwore kod okenge matend county Masiaya oketo e bugo i atonga mare mar osuru. Sekta mar thieth kama oting'o chudo mag thieth ema nokelo ne county Masiaya omenda mathoth e choko mar osuru ka opim kod sektas mamoko. Jaga budget oyango ni e dweche 9 mokwongo mag ikomenda mag 2023-2024 ne gipuodho mondo county Masiaya oti kod bilion 4.55 22.29 mamoko mag tayo county. Nonro e bugo omenda mag county Masiaya oyango ni bilion 2.17 ne tigo e chulo sara ka bilion 1.46 ne otagodo chenro mamoko mag county. E weche gope ma Wegorak bandho county Masiaya midendo ni pending bills, jaga budget koni kuom milion 761.29 mane bandho county no e chaki komenda makoro rumo dweni. Siaya ne osenyagore ma ochulo milion 422.37 ka e giko dwe mar adek gowi ma pod Wegorak bandho county Masiaya ne en siling milion 388.92. Report no yango ni od bura mar county Masiaya ne ochulo gope duto mag tije mane Wegorak otimonegi. E bilion 2.17 mane Siaya otiyo godo e chudo mag jotich, bilion 1.68 ne otim kokalo e yolai mar lony midendo ni Personnel and Payroll Database ka milion 488.96
ne otim e yor aching'. E bajet mar milion 34.48 mag od bura mar kaunti ma Siaya, milion 15.26 ne otigo kaka chudo mabalang' mag yuoro e rombe ma dho ngere dendo ni sitting allowance ne MCAs 42 mag kaunti no, ma nyiso ni dwe ka dwe MCA ka MCA ma Siaya ne yudo siling ma ok tin ne 39,400. Ripot jaga bajet ni dweche 9 mokwongo mag komenda ma koro rumo e giko dwe ni, Siaya ne otiyo kod milion 181.13 e weche mag wuodhe ma pacho ka kod pinje maoko, ka od bura mar kaunti ma Siaya otiyo kod milion 68.25, to tend kaunti ma Siaya otiyo kod milion 113.88. E wuodhe madhi e pinje maoko, apisa moko 5 mag tend kaunti ma Siaya otimo limbe e piny Iran e kind tarik 14 nyaka 21 ma dwe mar 9 higa 2023, kama tend kaunti ma Siaya otiyo kod milion 3,570,605. Wuoth machielo mana apisa moko 8 mag tend kaunti ma Siaya otimo e piny Qatar e kind tarik 16 nyaka 21 dwe mar 10 higa mar 2023. Tend kaunti ma Siaya otiyo kod milion 3,438,205. Tend kaunti ma Siaya bende notiyo kod milion 1,250,604 e limbe mane apisa moko 3 mag tend kaunti no ne otimo e piny Misri e kind tarik 9 nyaka tarik 15 ma dwe mar 11 higa mokalo, ka wuoth machielo mana apisa 4 mag tend kaunti ma Siaya otimo e piny mar India e kind tarik 2 nyaka tarik 7 mar dwe mar 12 higa mokalo, ne gitiyo kod milion 1,622,777. Jaga bajet kokalo ripot margi koni nitie medruok e omenda mane od bura mar kaunti ma Siaya otiyo godo kaluwore kod medruok e hola mag nyiewo nyamburko kod udi ne jotich mag od burano mar kaunti ma Siaya. Mondo kaunti ma Siaya ochop dwaro mage mag bajet, jaga bajet koni Siaya nyaka keto kenge mag medo choko magi mag osuru, kendo nyaka gineni ochul gope ma wigo rak pod bandhogi e sa mowinjore. Kaluwore ni chik dwani chudo mag jotich tim kokalo e lai mar IPPD, tend kaunti ma Siaya onyisi mondo luwre kod ma kendo were kod chudo ma itimo e yor aching', kendo ni chenro mag omenda mag kaunti no owinjo bed ni timo kokalo e bengi maduong' ma pacho ka CBK, makmana omenda ma ochoki kod kaunti kod mago ma itiyo godo e tije matindo midendo ni petty cash. George Bati, Ramogi TV. Kopogore gi mano, migawo mar somo dwaro maromo siling trilion 5 e chopo kare chenro margi mar higni 5 magiango odiochieng' manyoro. E wi omenda ni trilion 3.47 piny owacho chiwo, kama moko mawinjo gi sol kowuok kuom riwruoge mamoko to romo siling trilion 1.55. Kaka Judith Omondi lero, moko kuom lek magigeto chopo kare e higni 5 mabiro oriwo ndiko jopuonj 116,000 kaachiel gi gero klese 16,000 e junior school. En nyasi mar keto ayanga chenro mar migawo mar somo kuom higni 5 mabiro. Kaka oyang kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ma otelo e nyasini, migawo no dwaro maromo trilion 5 e chopo kare chenro gi kuom higni 5 go. Kuom omenda ni wacho yie chiwo trilion 3.4, kama moko to migawo no winjo many kowuok kuom riwruoge mamoko. The plan will cost about 5.2 trillion over the next 5 years, of which 3.47 will be provided by government, and we expect that we should be able to raise 1.55 trillion. And we must mobilize with our development partners, working with all of us to ensure that our key pillars of education is equity, equality, relevance is achieved. Chenro ni migawo mar somo geto gero klese mag somo e junior school mar 16,000, ndiko jopuonj mar 116 e kwan mar 56 osendiki e higni 2 mar sirkand Kenya Kwanza. Kamano bende ging'iyo keto la somo e lony manyasani kaachiel skul duto ma pacho ka. The ministry will construct 16,000 new classrooms for the junior school by December 2024. And we are aware that out of this, I think we already have 3.5 billion Kenya shillings as we are talking, which will be able to do 3,500 classrooms. Bende chenro mar pidho jopuonjre biro dhi nyime e higni 5 mabiro, gichano chiwo chiemo ne jopuonjre maromo milion 6 kaachiel gi gero kod timo lokruoge kuonde tiego jopuonj, teacher training colleges. The ministry will seek support from partners
in implementing the school meals program, targeting marginalized children in the outside counties and urban poor children. To date, the program has been able to benefit 2.6 million school-going children. E somo mar kuonde tiegruok mamalo, gigeto medo kwan mar kuonde tiego tije lwedo, ndiko jopuonj mag tije lwedo 2,000 kaachiel gi jiwo tiegruok mag CBC e kuonde tiegruok mamalo. E lai manyien ma itiyogo e chwalo omenda ne jopuonjre kuonde tiegruok gi, Mashogu koni gibiro yango bugni manitie, kata bed ni opuoyo ni osedhi maber, kendo e higa ma okwongo, maromo jopuonjre 18,000 ne ochudo kendgi ma oko manyo sir. 18,000 Kenyans as students paid direct to the tune of 7.4 billion Kenya shillings. So when we try to say that there are those who fail to engage in certain programs because of lack of fees, let us be honest to each other. Judith Omondi, Ramogi TV. Jochiw thieth e bor riwruok mano mar kuso osepiny owacho kuom rem keto omenda moromo mar ndikogi e yo mongirore kod miyogi omenda mabalang' maketogi e lwasi makare mar tich e bajet mar higa mar 2024-2025 koloso e kaunti ma Nakuru. Jakom riwruogno Peterson Washira okwayo kamiti mochung' ni thieth kod bajet mondo ne ni giyudo omenda makamano. Ng'anyo mar riwruogno koro ochopo e odiechienge mano mar 67. The ministry has failed because they failed to budget. They were supposed to budget for conversion of universal health coverage staff, which required an additional 3.5 billion. They also did not budget for 900 million to implement the enhanced risk allowance for clinical officers. So I want to address the parliamentarians and specifically Honorable Dindi Nyoro, the chair of the budget committee, and Honorable Dr. Pukose, the chair of the health committee. That really, these are the two people together with parliamentarians that can actually be able to resolve this strike. Nyakorom gwajonga noka dakika usichopo pradek toksa pagari maro kinyi gikanyi ben makele wegiko mano mara weche manyien mano e chenro mar piny okinyi makawuono kata mano kaponga ka yo matin anoka moko kuom bende luo chenro makamagi mbui mago ganda mano makyo piaso mane moko kuom ote mantiere mbui marwa mano mar Facebook. Usman Ustad Juma iwacho ni ineno chenro kintiere kokwanyo ogelo odongo uda sembo jangoma wacho kanyana ya ora Sharon ineno chenro mar piny kintiere Mombasa Mishomoroni. Jekono yugi neno rupiny kintiere Embakasi Aviation na mano Bureka. Vitali Socheng wudige mkarariu wacho na ya ora Sharon in kod wecheno mar rupiny kagisani wacho ni piny oru maber. Kare mukinyo wino inbedo wacho ni weche manyien tuchni e yo makare. Kok manya korom gajuanga chenro podi e lach gisani yena mar mon miaka yo matin mabiro ene nonro mar gazet kikili mabora. In the battle against pests, it's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all those dead. From SC Johnson, a family company. Kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record Yoanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this Okange gimoro tawinjo Roma ni ninja the entertainer wajo maintain your position ili unakanyoge ka fire gudi hakuna police control owatugete manaka Teacher Beach Sangwen Otieno
Ikrine nyiero ma oku. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka giich madhiro sati. Wada jok saina go jok mo adala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Onge kaka chalo wach makin. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo manyalo thiedhi ni change. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoyo kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo waya. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiochieng' ka wami gik motimore pau tuke. Okonyal rito mondo wakudi wuoth mopong' gi mo. Bosigi mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny mapile ka pile. Tiprosa dawa iwacho marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono yo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'e nono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Nyakorom gajon kamoro moro mintiere machiegni nonro mano mar gazet kaka pile waneno gazede ariyo omian ka The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor wach mabende ochiw opogore nyakorom gajuanga. Daily Nation ochiwo thor wach mano kaluwore kod paro mopogore mabende oganda mapacho ka medo chiwo kaluwore kod paro mar chik mano mar omenda. Odiochieng' manyoro bende kambi matimo nonro mar Infotrack bende nochiwo nonro mabende gisebedo ka gitimo ka bende gipenjo oganda pachgi kotende kod paro mar chik mano mar omenda. Nino kanyo ka kwana tamalo 77 mago oganda mapacho ka indi ok sir paro makamano ka bende giwacho ni biro bedo ka kelo hinyruok mano mar uchumi. Standard nyaka juanga thor wach mabende gichiwo pek kaluwore kod dwaro mano gai mar ODM mano Odinga mabende koro owuok oko mano mar siro kata nadok ne paro michiwo kanyo gi jalup jatend piny Kenya mano mar pok mar omenda madhine dongruok mitimo kirango kwan mag ji e gwenge mano ng'ere kaka wacho ni formula kaka one man wacho ni formula mong'ere kaka one man wacho ni one nation gima mabende nisiro kanyo ichiro mar BBI ukini makamono reka gi oketi zito chana chuma kare wero kod Nyasaye momiyo odiochieng' makono wadage en odiochieng' mar tich abich odiochieng' maler mantiere oganda ma odiochieng' makawuono gidhi e kalo mano koting'o kanisa mar tich abich koting'o Africa Church Nineve odiochieng' makawuono gi walo mar dhi e kalo duoko ne Nyasach gero kamano to bende Sharon kik wawil ni johera mag adhula mapacho ka bende koro odhiambo makawuono geno ni piny mar Kenya dhi romo kod piny mar Burundi adhula mar dwaro tiko madhi goyo adhula mar piny mangima mar higa mar 2026 koro en adhula midhi goyo piny mar Malawi kaluwore ni apewe mantie pacho kae ok opuodh kod FIFA koro en warito kendo walemonegi matek ahinya mar mondo mi gikelnwa loch mwadwaro mondo wan bende wane ka pinywa nitiere adhula mar piny mangima. Maga ng'eni gin moko kuom weche mopogore mana mabende biro bedo kwaluwo ka TV mano mar Ramogi Kizito. Ano ka thor weche nitiere ka gazet mana ken manyalo usore okinyi makawuono king'iyo gi wang' jafwambo king'iyo thor weche mopogore. Wang' wadhi mane nation kanyo nikech kanyo wechego mag budget oting'o weche momulo japiny ahinya sechege iloso paro mar tieko higa mar 2024 higa mar 2025 jopiny omenda nyaka mag nang'o osuru moketi midwa juog mano mopogore mano madhi hinyo japiny ma bende gila sechegi ni kod pek bende oseliekne kanyo na jugo pod biro mapek ahinya mano koro gazet maneno ni jopiny dhi ng'iyo kendo dhi somo ahinya mar mondo ng'iye ni to wach ni en nade kech ma en gino mamulo fuko en gino mamulo ngima en gino mamulo chumi mano bende madwaro ni wacha gudi nyakorom gajuang wacha ne gazet mano mar Daily Nation odiochieng' manyoro weche mabende kata na kile weche mago manyendo kiny makawuono kambi matimo nonro pacho ka Infotrack bende nitiere penjo mabende gipenjo jopiny kaluwore kod paro mabende ne ginyalo chiwo kaluwore kod paro mar chik mar omenda neno kanyo kwana tamalo mathoth mago oganda koro kwedo paro mar chik mano mar omenda kineno kanyo Eric kaluwore kod Infotrack kuma ji aparo chokore aboro kuom ji 10 iwinjo kanyo ka bende nokwedo osuru mabende kore dwaro medi e nengo mano mar makate ineno kanyo mor tedo weche motende kod nyamburko e kin mamoko kwana tamalo 77 bende wacho ni paro mar chik mano mar omenda ponono ni okadhe pachoka okobikelo kata na obro bedo ko hinyo ochumi mapachoka e kin mamoko mabende neno gina maga no kanyo ka tipo bende makate tipo mar makate ochiw kanyo nikech makate en gino maduong' iwinjo ka ng'ato kawuok to wacho ni awuok adhi manyo makate kata mana mo bende wacho nango ni Nyasaye miwa makate makawuono daily bread koro wach mar makate en wach man kanyo mabende oselie kanyo ni dhi ketne osuru mar tamala 16 kanyo makoro wach mar makate ni en wach jadolo ka bende kamati mag
no ochiwo ywak mare kowacho ni wach ni dhinyo wach mar sakra mit kanyo Sharon. Koro wach no nitie kanyo bende wach mar juo osuru midhi kete in mageche kidwaro kumba mar gari bende koro dhi med kanyo atamalo 2.5. Koro weche gi Sharon gin kanyo koro japiny jur, japiny ng'ur, japiny ywak ni magi duto kobio kete tim kata ka paro mar chik mar omenda mar higa 2024 ni odhi okete otimo kadhe kanyo to dhi kelo pek ne japiny kanyo ma koro bende mana kaka isewache no ni kama jo Kenya par nitiere boro ok oyie kod chik ma kamae gipinge ma koro Sharon bende nwaneno kanyo ka koro jogo mapinge nyano wach ni oganda jodak ma Nairobi mago mawuok North Eastern mawuok Nyanza kaachiel kod masawa mar Kenya gine jogo mathoth gi bende koro pingo paro mar chik mar omenda ma koro sani isumo paro magi lak seche gi Sharon waneno kanyo ka kweth maingo 100 kanyo osechopo nyim ati mar manono kata ma dayo dho jopiny mondo migi golane wach mar chik mar omenda ni koro kanyo to koro chiwo ywak ogre nikech iwacho ni gini dhinyo uchumi mar Kenya kelo ber nikech kata joket mwandu no wacho nang'o koro gibuogo wuok e chiro ma Kenya koro sama gibuogo wuok e chiro ma Kenya ni Sharon gimane man kanyo en jopiny buora dhi wito tijegi bende joket mwandu bende wacho nang'o gin koro gido ka pek mathoth gi kata gilak seche nitiere ga mosewuok modhi e pinje mag libamba koro ma medo mana midhiero nikech kar mondo mi koro budget no bed gino manyalo loso chumi mar Kenya koro luoro ni tier ni en gino madhinyo mano chumi mar Kenya en mana gino marwa ni paro ma bende pod medo chiwo gi oganda ma pacho ka ibro bed ka ikete tim nikech anyalo paro higa mokalo bende paro mar kar na chik mar omenda ma bende sani tiyo mar higa mar 2023 oganda ma pacho ka inogwe koko kata kamano nwaneno ka pod ne okadhe nyaka sani nyakwar Mgajuanga ma en juma mar 2 ma bende pod ka opach jopiny kaluwore kod paro mar chik mar omenda mano ma higa ni kanyaka sani grube mohew 500 bende oseda dhoge kaluwore kod pachgi odiochieng' ma kawuono bende ang'e ni chenro ma kamano biro bedo ka dhi nyime e magawa moro mantiere e apaya mano ma Mombasa Road mantiere kaunti mano ma Nairobi nyaka sani thoth oganda ma bende oseda dhogi giwacho gimomiyo osuru mopogore opogore ma bende idwa juogi e mwandu biro kelo rach mano mar uchumi kopogore gi mano nyakwar Mgajuanga ni nyiewo Daily Nation wacho kama omiye peke ite mano mar 6 kanyakla kod mano mar 7 Finika benano wach motenore kod siasa odiochieng' manyoro nyakwar Mgajuanga ogai mano mar ODM Raila Odinga nowuok oko mar dok ne paro mano ma ichwalo gi jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua mar ni pok mar omenda madhine dongruok tim kirango kwan ji e gweng' ka gweng' mano mung'ere formula mano mung'ere kaka one man one vote one shilling formula kani winjo twak mar ogai mano mar ODM odiochieng' manyoro nacho ni paro makama ong'e ni nyalo kelo weche mopogore opogore kata nyalo nyayo paro kowuok kuom oganda kata kamano owacho ni mano neno paro maket gi mano mana gichwalo kokale paro mar BBI. Sharon wach mantie kani odiochieng' manyoro ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga bende ka koro kweth mar jogo manoloso romo mar Limuru 3 kanyo terne gino mane gi ng'ade romo cha koro wach manyo terne en mano ma oting'o pok mar mwandu kata nweng'o mar piny ne counties ma idwaro ni pogno otim e formula mar ng'at achiel ombulu achiel siling achiel one man one vote one shillings mana kaka Raila Amolo Odinga ne wacho nang'o ma wach mane gi siro mano mar BBI mano ting'o wach mar mwandu ne sirikand county wach ma bende gi kinde no Gachagua kaachiel kod jatende William Ruto nopinga ahinya koro gi lak seche gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wuok oko kowacho nang'o en koro dwaro mar mondo mi oganda moloto masawa mar Kenya oyud ratiro mar gi pok makamae kowacho nang'o nitiere counties man kod ji mang'eny to omenda magiyudo kowuok piny owacho tin ahinya mogi wacho nang'o ka bed ni mwandu ni ipogo ok nodhi hinyo kuonde mamoko nang'o ni ng'ato ka ng'ato ma Jakenya oyudo ratiro mare oyudo pok mar piny owacho yo mowinjore to wach mar koro Gachagua chwalo ma koro Raila Amolo Odinga bende siro ni kalure mane wachgi kane gin kod Uhuru Kenyatta en wach ma bende koro nitiere gwenge mapingo nwaneno chien kata juma mokadho
ka josiasa kata jotelo mawuok e kaunti ma Tana River ne pingo wach ma kamae kane giwacho ni mae dhi kelo jwang' ne gwenge moko ka giwacho ni onego bed ni poge kaluwore gi lach mar gwenge kata lach mar lo magimbe ne wach mako dhi kama to gidwaro ni kar le mar Stavocha bende koro kete lwet county no mar mondo mi dwengo makamano dhi ne county koro wach makama iwacho ni kata konyuolo pogruok to Raila no wacho nango kik onyuol pogruok nikech ng'ata kamoro ma intiere odhi do ratiro mare dong pogruok wasebedo kwa neno kini winjo kana kaka moko kuom jotelo mawuok e masawa mano mar piny Kenya kaka osebedo ka iloso gisebedo ka gikwedo kang mager pok mar omenda madhi ne dongruok tim mano kirango kwan mag ji e gweng ka gweng dong wasenjo gi ka giwuoyo ka bende gibalo gi jalup jatend piny Kenya koro masani koro gai mar ODM Odinga siro dwaro makama agedo no dichi makawuono samoro gibro lose nikech wach makama ogai mar Azimio no wacho dichi manyoro nyakwar live kweth mar kata kosiro wach mar mondo mi koro to no timo wach ni kalore Kenya duto yud ratiro mare ma wach ma bende king'iyo governors mawuok e ho mar Okak gin gipingo wach ma kamae gidwaro ipoko tim kalure kod lach mar gwenge nikech wach nango komigi pok ma kamago kalure kod lach mar gimiyo gi omenda ma gidhi choro godo tiegni gi jopiny Sharoni gweng nyalo bedo malach to koro yudo ka ng'ato dak kuma chielo to ng'ato ni mabor mar mondo mi jogi otudi ma kata yore mag wuotho bedo apaya maber to apaya maber dwaro omenda jogi ng'iyo kanyo koro wang'iyo nikech magi koro chalo weche mag siasa nikech ndalo idwa kete katiba kokadho BBI kane bende koro kele koro gi weche mabiro ka tudre weche mag kanyo kata ka koro ni dwaro ni ratiro mare to siasa bende tudigo kanyo koro wadhi ng'iyo Raila bende nyowacho e seche ma bende wang'eyo Sharon ni Raila to koro dwano dhi koro piny owacho bende sire koro wadhi ng'iyo ni ten wach mar pok piny owacho dhi ka ochung' mane gima bende warito kanyo nyakwanga jwang' dwaro ibro bedo kisome e ite mano e gazet mano mar Daily Nation mano wadhi anene e ite mano mar Daily Nation nyakwanga jwang' pono ni itugo punda ka kembe mabende osbedo ka goyo punda kata mno osbedo ka cholo tuke mag goyo punda osbedo ka lando ni utug responsibly omiyo nitiere japuonj moro wach ni nasomo odiochieng' manyoro nayude mbuyo odiochieng' manyoro ne wach moro mabende nomaka nitiere japuonj moro nyakwar mag jwang' mapuonjo e skul sekondar mano Manyamira Boys mane county Manyamira mabende nokawo ngimane en owuon wira ne tuk punda ing'eni nolalo bet mano mar siling 50,000 tuke mago mong'ere sino en wach moro malit to mok en okang' mokwongo mabende walando okang' makama waseneno were mopogore opogore mabende kawo ngimagi bang' ka giselalo omenda e tuk punda Sharon Kelvin Omwenga punda no gweyo marach ahinya kanyo kano oketo omenda maromo 50,000 mar mondo mi otugo kanyo mano tugo ma ikete mbui mar kasino kanyo ma en mano miluongo ni Aviator ma en kikete kanyo koro irango kako owuotho ma kineno kodhi malo cha to koro inyalo dhi golo pesa nino to bende koro wacho nango ni kicha beringo ng'i maseche moko nyapoko odhi omuonyorego koro pesa jago ni nomuonyore kanyo omenda maromo 50,000 kanyo koro makano timre no ahinya nikech Sharon ma japuonj mondi kod board of governors ma en politika gi sirikal to se iwacho no setiyo kuom higni 4 kanyo wach ma bende ni wacho kanyo ni en mano en japuonj mosebedo kod dan mar paro kalure kod ni osebedo ga bende kolo pesa kuom jopuonje moko to kata kamano ogimiye ga liet ma moro mondo mi giduok pesa cha piyo ing'e tuk punda nyalo miyo iol gadier nikech kiyudo samoro ineno ni ilalo ineno ni kaolo tabro nwang'o mamoko wach man kanyo bende Sharon en nang'o ni jago ni note dala kucho chokalore ni janyuol ne tuo koro nokono minode mar mondo mi odhi ong'iane chal mar janyuol gi koro seche ka iwacho ni gik mane dwaro kuome pesa bende ng'eny kanyo kaso pesa mane itiere godo bende ne gogo punda ma punda ogweyo molal kamano koro nodhi mokawo ngimane en wach malit ahinya emomiyo wanyiso jogo matugo tuk punda ni tuguru mariek bende ng'iuru kama utuge punda pundi ni moko richo emomiyo wakonogi ni gidhi e shabiki kanyo ma weche beyo itiketo mana pesa ni matin titugo maber tiyudo
nuengo ok moko mag avieta ma punda en oringo magelegele magweyo jini. Nyakorom Gajuang en wach moro malit. Nyakorom Gajuang nitiere kod apps mago mag betting ni to be responsible. Kata kamano en wach mabende nomako school mano mar Nyamira Boys gi Buok. Kisomo kanyo principal kata mana jatend mani skul sekondar mano ma Nyamira Boys kaka George Onkundi wach nomako gi Buok. Giwinjo ni japuonj makamano kaluwore koda lalo enda mag tuk punda. Wach machielo pono mbui mano mar X. Akena ang'o mose mbui mar X nikech kata mana penjora to tinende hana korono lande. Ngeni mbui mar X Nyakorom Gajuang nonyiew gi jo mong'ere kaka Elon Musk. Alo paro na nyinge ne Twitter. Elon Musk nonyiewe to koro nyaka X. Sani koro kamano mbui makamano kithomo na donjo samoro kata mana kintiere nikech nitiere content kata mana sinema gi tipo mopogore opogore Nyakorom Gajuang maricho richo mok inyal neno kintiere gi nyathi. Sani koro neno wach kanyo ni concern as now X okays sharing of adult content. Wanduto te wang'e ni adult content enang'o. Koro kitiyo kod mbui mano mar X mano ng'ere kaka Twitter. Koro ne gitigo de yo makare nikech tipo mopogore opogore nyalo mana mienjo kanye no ka koro mbui no bende koro seyango ni gichiwo tik mar mondo me sinema makamano tipo makamano nyisi. Sharon badhi kelo ywaruok e mbui ni kachiel kod piny owacho. Kech piny owacho kapar dhi yie wachni e yo mayot. To piny owacho kende agombo winjo ni sirikande mamoko to biro wacho ang'o mago mag pinje mamoko. Nikech nyaparo kata chien kanyo piny owacho nowuok tumosuo kod TikTok. Ka nitie weche moko man wacho ni nikeyo kanyo mok ni kare. Koro ma bende kako yie nang'o ni wechego inyalo ke mago moting'o weche mag terruok. En wach ma aparo ni idhi pinga ahinya ma bende giwacho kanyo ni giyie ni kolose yo makare ni seche moko ipando wang' mar mondo mi ng'ato kik nyis wang'e. Gima duong' kae en ni wach ni odhi nyayo nikech magi mbui ma nyaka nyithindo dhiye to sama koro nyithindo dhi neno gik makamagi ok gin gigo man kare. Koro wadwaro mondo mi oket gimoro maler majiwo kelo kido makare kido oganda. Watu koro wasechiwo ne Nyakorom Gajuang siem nikech samoro nyalo bedo e mbui mano mar X to samoro data ni nitiere on to sound bende nitiere on to samoro ng'iya kata mana videos makamago kikadho to gik moko chako tugo kanyo nyalo kana kelo wichkuot. Nyalo kelo wichkuot. Koro Nyakorom Gajuang kitiyo gi mbui makamagi ibedo motang'. Kopogore gi mane ite mar adek Kizito nitiere jal moro mosebedo apisa mano kaduol mar NIS to Mboya Adala. Wach mara nomako jopiny gi Buok chieng' tich ariyo liekore nokawo ngimane en owuon. Ting'eni ne en director mano kaduol kata mana assistant director jalup director kaduol mar NIS mano National Intelligence Service mantiere buore Nairobi kalog tich mare nitiere Ruaraka. Koro liekore nokawo ngimane en owuon kendo nowe suicide note iwacho ni barua mar gimamiyo ni nokawo ngimane. Kata kamano jal makamano Nyakorom Gajuang kintiere gwenge mago mag Kisumo geno mara ni seneno magawa mong'ere kaka Europe Choma Zone mane en magawa mare jotije mage hanno ka Daily Nation jofwambo mag Nation odhi dayo jotije ma osebedo Europe Choma Zone mabende wacho ni jal makamano Adala nanego bed ni dhie magawa makamano kata kamano ne pok oneno kanyo kuom thuolo malach ne nje higni 54 wachre no chwadre gi magina en owuon. Sharon ma wach ma bende koro kawo jotich mag kar magawa mar Choma Zone mano ma Europe yudre Kisumu kanyo ka koro jatendgi ma en obila maduong' kanyo nokawo ngimane mawacho nang'o nosebedo kod dang'ni mar bedo kod dang' mar paro ni iwacho ni osekawo kuom dwe achiel kapok onene magawano kama wacho ni nosebedo ga kodhiye. Koro wacho kaka ne ni wacho kaka ng'ano man kod machiegni ng'ano mane en nobet kata kod customers gi obet godo ka gi kacha ma en ok ng'ama ni nyawach ni kare mobet cha miyo mobet pile yudo ka chieng' ma kama obet kama gi customer chieng' ma kama en ng'ama kama chielo en ng'ano mane ni kod mor ka Adala Otuko mane bet mokwongo mar Kenya piny kendo wuon gi ne koro mae wuoyi ma kalore kod dang'ni mar paro kanyo chieng' tich ariyo kanyo
mutijege mag ot mano Caroline Amanda koro ne obudho koko ne jagoni koro koko ne jagoni odhi openjo chuk dari to bonene kowuok oko kanyo konene koro idho nyaka jas malo mar mondo mi ong'ie to ok oyude koro ka gidhi to giyude od jotich mano servant quarter kacha moyude ka koro ochiel gi magina mane gi chiwo wach ne obila ma koro odhi timo nonro wach ma kama en wach malit ahinya koro koyo mono ganda ni kenti kod wach moro mokaw chunya ahinya wadu ya Kenya rido kaka konjri ke mone wach mo ma Kenya onyalo sumo paro ma yud kaka iloyo wachno mani wach ni en wach miloyo godo weche mabiro paro video to ni kuom mini kichiranyisi mag paro ka ng'ato osiepni samoro moko ntiere minyalo neno kuom ranyisi kiwinjo ni jotije mage jok mabende nosebedo ka tiyo e magawa mare mong'ere kaka Europe Showma Zone wacho na pok odhi kanyo kuom thuolo malach bende kigone simu kapo nono ne isebedo kin gi ranyisi makamago bende ber kiloso gi jalonya kuom gajwang nikech kisomo sigana makama wacho ni osiepe kanyakla kod wedege nacho ni en jal mana mor manok ne gipar ni nyalo kawo ngimane en owuon kata kamanya Mgajwang kisomo kanyo nokawo ngimane gi pistol mano chieng' tich ariyo mano mar jumani wach moro malit ahinya ero kama naina mapio pio kichande no kasa chilu chegni romo ite marabich ne kwa Mgajwang en mor ka koro vaccines karamna chanjo bende kori biro bede kikeyo subtende mopogore chakre odiochienga makawuono mano bang' migawo mochung' ne weche mag thieth e pachoka nonyiewo chanjo mano mar siling milion 8 mago maga nyithindo mopogore neno kanyo chanjo mabende oganda mapachoko osebedo kaywa osiptende osebedo gi nok mano mar chanjo koro Harry Kimtai main jagoro mungirore e bwo weche motenore kod thieth mago medical services wacho ni chakre odiochieng' makawuono chanjo makamago ibiro ikeyo e subtende mopogore kizito dong neno ni gin chanjo maromo nade BCG ineno kanyo gin chanjo maromo milion 1.2 bende ntiere oral polio chanjo monyo milion 3 mago milion 3 kanyakla kod mano mungere kaka tetanus ni mano mar measles Sharon ma wach makare ka koro piny owacho kokadho kuom migawo mar thieth nyalo kelo chanjo marom kama iwacho ni gin chanjo milion 8 kanyo monyiew kod omenda maromo bilion 1.25 ma koro dhi konyo nyithindo maromo milion 1 gi bathe kanyo en wach makare odhi geng'o tuochego mag athany tuochego mag ng'iew nundu kanyo nikech Sharon ing'eyo athany en tuo malich ahinya kata polio ma jopiny ong'eyo ahinya en okelo ng'ol ne nyithindo ma okelo ng'ol to bende koro tami timo tijegi mopogore tami wuoth koro en gima kare mar mondo mi piny owacho ket sinani neno ni chanjo chiwo yo makare koro gimed mana kele bende kopogore gi mano ntiere weche motenore kod maunde ite maraboro nyakor Mgajwang ntiere moko kuom obila mapachoka ma bende nomake mano ka bende nomake gi ketho mano mar bribery mano mar asoya kanyakla kod extortion achila makamano bende liekre ni ma bende nomane njoroge nyalo para ma bende nomak bang' tipo ma mbui ka oro obila moro koro nochop gi kanyo gi ketho mopogore Sharon man wach japedho olokori pedho japedho ma koro wacho ni nopedho jago mane rodho obila yan charembe ne koro make kanyo kitude kod weche mag mecho weche mag mibadhe kanyo kiwacho ni negi kwalo omenda mar skul moro miluongo ni Rofin International School mayudre Utawala kucho iwacho ni kata jago no mata omenda makanyo basa mar skundno nodhi ogolo omenda maromo milion 2.2 mar mondo mi ochul to kore wacho ni nenre kaka noluwe ka nowuok e bengi ma ka nochopo to oyiengo nyamburko oko mar skul ka nodhi donjo e skul to koduogo to ka omenda manowe e skul gari noto kiyo ma olal kanyo koro kanyo kano gigo report e station obila mar mihango mayudre kar jot makayole kacha cha to pichni mago mag CCTV ka nitiyo king'iyo to golo pichni kama koro joki idhi rang tido ka ang'wen kuom gi gin mana obila jok monego bed ni rito mwandu jopiny ema koro lokre koro kawo mwandu jopiny ma bende koro kanyo idhi odonjnegi kod keth mar mecho gi ang'enge ma bende iwacho kanyo ni gin jogo mano ok nopang tich e gwenge mag Utawala kucho moko bende winjo kanyo na soya obila dwaro soya mano mar siling 40,000 koro warita nena ni doho biro bedo kaka okang' machal nade
maboro mabende koro lieko gi ketho makamago. Kizito ite mar 12 wang'eni piny owacho nochako kendo manyo ringre e bungu mano mar Shakahola chieng' wuok tich mano mar jumani main face mar 5 wacho ni 5th phase mabende koro pod idhi piny owacho pod dhi nyime gi kunyo ringre e bungu mano mar Shakahola. Kwan mag ringre nyaka rom gajwang' mabende oseyude jumani chakre wuok tich nyaka rom kanyo odiochieng' manyoro gin kwan mano mag ringre 17 mabende koro kwelo kwan duto te chakre face mokwongo nyaka sani face mar 5 nyaka kwan mag ringre 446 moseyudi. Kata kamano wach mantiere ni kineno kata mana ringre mabende koro igolo e bur makamagi Kizito gin mana choke mabende piny wacho ni yudo dhi bedo matek. Koro nitiere moko kuom jolony moko e piny owacho mondo omany jolony mamoko ramna mawuok e pinje mamoko mabiro konyogi mano mar fwenyo nyinyo kata DNA. Sharon, ma wach madhi bedo mapek ahinya yango jogi obedo mapek ahinya nikech jogi gin jogo makoro bende dendgi osetop makoro odong' mana choke kanyo to piny owacho pod dhi mana kunyo jogo mano ike bungu mar kar keth mar Shakahola kanyo to kata kamano Sharon gi lak sechegi waneno ka jotelo bende mawuok e budho nam chumbi kucho ywak kalure kod kar kano ringre gi giwacho ni sani koro chopo kama nyiso picha marach wacho ni kata kichopo kanyo en tik moro mawuok marach kar kano ringre no bende koro pong' makata ringre moko koro ok nyakand kuondgo mabende niwinjo chien kanyo kane gikoyo piny owacho mar mondo mi kate ka ok nyal yang jogi to kawgi oikgi limbo makanyakla. Koro warito ni dhi bedo nade nikech thoth oganda gi pok oyangi jogi pok oyangogi koro akia ni piny owacho biro kawo okang' mar ikogi e limbo makanyakla kata idhi tim nang'o nikech sani koro iwacho nang'o ok okel picha moro maber kuonde ma koro ikano gie kucho mabe ni neno nyaka container oket kar kano ringre omedi kama okane ringre mar jogi. Mano bende mwarito nikech mano nyisi kaka thoe mag oganda noneno nyaka rom gajwang' nyaka sani bende Kizito ing'eni Mackenzie mano jadolo ma Koch Gilange pok ochwalnegi bura karamna pok ng'adnegi bura nyaka sani e kind thuolo chakre na makgi kind thuolo mar higa achiel mosekalo. Emani gima mako dhoga en ni thoe mag oganda ka koro jumani kende nyaka rom gajwang' e kind thuolo mar ndalo 4 chakre wuok tich nyaka chieng' tich 4 ringre 17 noyudi. Mano nyisi ni nitiere ringre mamoko mathoth mabende pod nitiere bungu ma Shakahola e okang' mar 5 mabende kunyo makamano dhi nyime warito winjo ni gin ringre adi to par ni Kizito gigi bok tim gi siling achiel niwinjo kanyo budget mabende nochwal kanyo gi ogai mar obila mano mar mondo mi many ringre makamagi kendo e okang' mar 5 manyo gi dwaro omenda mathoth kendo kata dhi timo DNA omenda mathoth. Sharon, kwan mosewuok kae en kwan maduong' ahinya ne osechopo 400 gi wiye to pod ikunyo moko pod iyudo pod igolo koro akia nang'o odhi chopo kumane mar Rwanda chopo miwacho ni nochopo milion 1 maniluongo ni genocide koro marwa ni wadhi pime kuru nikech kako dhi ni kwani pod medra ahinya. En wach moro malit wanene Machinglo bang'e wang'ito wach mochiwe Standard kaso watiek nonro mar gazeti. Machinglo moro nitiere ite mano mar 6 nyaka rom gajwang'. Machinglo formula iwacho ni 1 man 1 shilling 1 vote mano kaluwore kod paro maket gi mano mabendo gai mar Azimio Raila Odinga wacho ne gichwalo mano kotenre kod paro mano mar BBI mano mar ng'iyo kaka pok mar omenda madhine dongruok itimo kirango kwan mag ji e gweng' ka gweng'. Haya Kizito gi wang' mar fwambo Machinglo ni nene nade? Sharon, king'iyo kanyo tidhino jotelo kanyo madongo ahinya mantie kweth achiel to ng'at achiel bende koro wuok e ot moro ma king'iyo toke to nitie od bura kanyo nitie buk moro maduong' mano iwacho nang'o weche go mag omenda miloso kanyo koro sama iloso gini nyawinjo wach moro ni Saulo koro neno Paul wang'o yepo en Paul koro wacho nang'o pok otim ng'at achiel siling achiel kura achiel ma wach mane kinde ka nopinge koro gilak sechegi osire koro Raila bende nowacho nang'o au neno Saulo neno en Paul koro gini kelo pogruok kargi kae Kenya Kwanza kae nikech koro akia nang'o jatende dhi wacho wach ni nade Raila to nosiro wach ni okonya koro tineno wane wach wadonja donje konywa sire
Aya, mano paro kanyo mabende Ogai mar ODM Raila nosiro, mano paro mabende Gachagua bende osbido kata mana kadhiro. E ite mogik nyakorom Gajwang', mano mar Daily Nation, bende wanisom kotenre kod weche mag somo, ka bende wang'eni odong' mana gi jumbe 3 mar mondo mi watiek hik ohala, mano mar higa mar 2023-2024 nyaka sani, nitiere kaka capitation, omenda mabende piny owacho chwalo ne skunde, pok ochwala nyaka sani. Dibed ni okang' makamano nyiso nang'o? Wang'eni Ezekiel Machomo bende jatend mag somo ojawacho ni omenda makama ochiegni chwal e sikunde. Koro ibro rit nyaka karang'o mane penjo maduong'. Bende Standard nyakorom Gajwang' kani do thuolo wani somo weche motenre kod dusruok kan mano Daily Nation wani somo weche motenre kod DN to the Voice. Wacho ni untold story of Dasanach. Wani somo ne nantiere culture moro kanyo. Iwinja nena negi wachang'o. Ong'e The Standard mana mapiyo piyo Kizito nikech thuolo ano kadhi mayo wawang'wa wele bende osedonjo. Ang'eni mani dhi riwo gi wachni mogik. Donge. Wach mabendo mipek e gazeti mar The Standard mabende nwaselosi en kotenre kod paro mabende nochwal kanyo kod Ogai mano mar ODM mabende koro siro pach jalup jatend piny Kenya. Machielo mabende nyalo lose nikech ang'eni gigo ng'eny. E ite mar ariyo neno kanyo party aspirants protests as UDA postpone polls. Nitiere gwenge mamoko mabende neno kanyo ka duond bura mar UDA nochoro nyime yiero mage mago mag gwenge. Kizito kinyalo lose gi mano gi wachni mogik watieko. Sharon katire mapiyo piyo gazeti mar Standard bende koro keto wach mar pok mar mwandu piny owacho, nweng'o mar piny owacho. Makoro jalup jatend piny Kenya Gachagua dwaro keta kura achiel, ombula achiel, ng'ata achiel. Makoro wacho ni kanye monyono. Ong'e ni dand ng'ata diera, okoni sanu wuok no wacho mana diera. To wach ma timre ka gi Gachagua en mana nang'o. Sani koro fwenyo kuma oganda ne ntiere. Modwaro nang'o gik mowacho kono kadhi kod oganda mare. Nikech no fwenyo kaka uka mar siasa moro ne temo yuke kanyo. Koro winjo kaka mochung'e ni adhi mana kod jopiny kucho masani wacho ni winjo pek kalure kod pok mar omenda mar piny owacho. Kwa bire weche mag yiero mag duond od bura mar UDA kanyo Sharon Imano Gakuya jaod bura ma Embakasi North kanyo e bende wang'eyo nodwaro lemo mar bedo jakom UDA Nairobi kanyo, lemo molaro kod Sakaja mabende ka yiero makamano tim josetim e ward mopogore opogore Nairobi kanyo Sharon kama nwaneno notim yiero e lemo maromo 340 kama Sakaja noluongo romo e Bomas kacha opako joge mano wacho ni joge maromo 240 noyudo lemo makamano. Koro eben kod geno nodhido lemono. Koro Gakuya nyichi siro kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mabende Sakaja noywak kanyo malit ahinya. Koro gi sechegi en bende koro ywak ni entie gire moro manendre ni timre kata pi ntie kaka osechak duoge boye kanyo kalure kaka ochor yiero makama mbele. Koro magi mana yiero mar duond od bura ma neno ni keto duond bura mar UDA obedo makare. Ida yud jatelo mar UDA Nairobi. Nairobi en kaunti maduong' kama ochung' mare duong'. Koro bende kitele Nairobi ineno kaka ng'ano bin kod mbi kod oteku makare. To dichieng' manyoro bende waneno kaka Kuya bende norumo kanyo gi maromo delegates 200 mane paw tuke mano makasarani bore Nairobi. Eric, wachin mogik watieko. Wan koro wamedo mana koyo oganda ni gimed tiyo matek nikech koro weche mag seto kan sani koro tudre sama omenda nyalo chopo ni imiyo ng'ata achiel kalure kod kwan mag oganda. Wang'e no dhi chopo ne ng'ata to bende koro sambo tim kamano. Ong'iye bende lach mar kor gwenge wadwaro peyni matudowa ma ok bed ni koro gwenge moko dhi bedo bange koda peyni nikech pesa odhi kamoro ni jing'eny kuro. Gin mana weche mag siasa to wan kaka wanjo fwambo koro waketo wang'iyo gi nikech wan mwasoko ne gi jopiny to wakelo negi machiegni molo to giket wang'ira mogi kani bende masoko gi matutro miyogi. Erokamano enye Kizito nyakorom Gajwang' kinyo gazeti mar The Standard okinyi makawuono thor weche opogore haneno nyadendi moro ni kanyo weche motenre kod dusruok wan isom kanyo ite maiye mano mar gazeti mar The Standard. Gima na litna nitiere rawera moro nyakorom Gajwang' stoche kata mna sigande wan isome e ite mano mar adek nanene malo kanyo mana kwa nyalo nene nitiere rawera moro e gwenge mag Mathare mong'ere gi nying Silas Wambua mabende liekre neno chiel gi magina gi obila. Ing'eno obila e gwenge mag Mathare nitiere lalruok mabedo osebedo ka dhi nyime. Wang'eni osebed kimoko kuom udi kanyo. Kata kamano jal makamano wachore ni nochod gi magina e kinde mabende no gi konyo mine gi tedo. Koro wacho ni stray koro aneno ka riwruoge mochung' ne oganda kata mana ratich oganda bende odonje kanyo ka bende koro gidwaro mar mondo mi
kijana kata rawera makama oyudo ratiche. Na kwa mgajwa ngi na mara mondo miatike gikanyo weche motendre kod somo tuke matimbre pinje maoko bende nitiere gazede ariyo makamagi. Gazeti momori wane nyieo mar mondo mi isom an atieke manage kanyo koro kawane dhi nyiewo gazeti somo wan bende wasetemo lido ni thor weche mopogore mabende osechiwe gazede makama. Oritiro masani akaw mana yweyo matin aduo kendo gi twak e chenro mar opinyo kiny makawuono wang'ene ni thuolo mage manitiere mago mag tije ne rowere e pacho ka wang'ene chal mar ngima osebedo matek osebedo ka ywak kaluwore gi nok mag tije koro wang'ene ni thuolo mage mag tije mabende nitiere paro mopogore mabende bedo ka somo gi achiel kuom welo mabende adhi bedo godo kinde thuolo manok kik idhi mabor. Nyakwara mogeji wan kocha pongeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka TikTok ana Wanti rekoda gimlo mali adek maget in short tatu Jomiel katel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro to mana sitting room ni kanyo mokelo party. Jok manigi talanta wanti rekoda jofumu kayo hello wanti rekoda MC move your body go vibrate fire girl turn around rotate Chenro itayo ni koda kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi nyanya kachto chenro lungo ni Thum Dagmon. Wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine Kenya mangima. No mang'e kaka pro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber joma bedo joma kare joma ohero dongo joma tiyo negi employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth to nyaka no bed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall dark and handsome. Wakelo nu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochiano ni ng'ama dhogo nyathi kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mbothe ozalima la mulunga ni Ninja the Entertainer. Lunga DJ Smollett le principale la rumba. Nyakwara mwengeji wangu wacho ni tudri kodwa chengeso kwa kelo ni chenro mar tiede. Chakra safaga chia nyaka saa 1 odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo.
to iye kanyo bak jangolo mar juma. Nyakwara Mogajwang kumotingo Madilu System, kumotingo Zaiko Dangadanga, kumotingo Joski Kiambukuta. See you there. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni Ruth Sufia ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka jalo ina donje wach makia. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Jakoronga jonka mora mintiere dakika na paga boro toksa chiela mano marokinya semi nonro mar gazet kanyo hisebedo gi ng'eyo ni gazet okinyi makawuono wachango mano gazet ma The Standard kanyakla kod Daily Nation gisani kinde thuolo mar saa 1 mabiro kapok romo kanyo saa 2 marokinyi wacho ga nagero were Nyakoronga Jwang wang'ni pek mar ochumi osebedo kadiyo oganda mapachoka mangato penjo ni onyalo yudo tich kanye nikichangi ni thoth rowere kinde ka kinde waja penjo to bende mane achiedh nade achiel kuom achiedh nade ma bende osebedo ka juko rowere mapachoka omiyo kiny makawuono thor wach ma bende wantiere godo wabiro bedo kwatwak kotende kod thuolo mag tije ne rowere e pacho kae thuolo magi mantiere mag tije ne rowere e pacho ka Nyakoronga Jwang ponono ni ng'eyo moko kuom ginyalo somonwa paro wabiro bedo kwasomo lai magwa magote machuok karede ka 600 mbui magwa mag oganda mano moriwo X Facebook, Citizen Digital, kanyakla kod YouTube, yudowa gi nyinga mano mar Ramogi TV. Isomona paro bende Nyakoronga Jwang e mbui maga yuda gi nyinga mano mar Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono ayudo thuolo makende mar bedo gi director. Mano mar tinde luonge ni kambi koso ko ken kambi dhi bedo konyiso kata mana ken riwruok ko dhi bedo konyisowa mano mongere kaka Zone 01 mantiere county ma Kisumu mantiere gi director marge nyinge Caleb Nyoro. Caleb Rokin machiegni nyalo mna moso nagi okinyi makawuono. Ne joma winjo watetete nyinga Caleb Nyoiro awuok e kambi moro county o Kisumu iluongo ni Zone 01 Kisumu. Ma en kambi moken riwruok. En kambi mar lony manyasani. Nikichokinyi makawuono lebo wali soko tende kod thuolo mag tije rowere e pachoka ng'atale kwenye ni Zone 01 ni tena ng'o e county ma Kisumu kacha ten kanye nikichoro wacho ni en kambi. Mana dier. Koro kwa chako ber kwa nyiso ji ni to jomage mogemo Zone 01 Kisumu. Koro mokwongo Zone 01 tiende ni wayudi ka in 0 to wawuotho kodi mi bed 1. Koro ebo miluongo ni Zone 01 Kisumu. Koro wan gi gima watimo ni en bedo gi lony manyasani, jo Kisungu wache ni software engineering. Koro mae training watimo Kisumu kanyo. Wan kamoro ni Lake Basin Mall, kiwuok Kisumu ichiko Vihiga, Lake Basin Mall kanyo, offices wakanyo iluongo ni Lake Hub offices. Koro gini nogem gi governor ma Kisumu, iluongo ni Professor Peter Anyang' Nyong'o, kata series of Afri Cities Forum, manotimore May 2022. Koro wambe kaka Lake Hub nwamakore, kasto wamakore kendo gi UCLGA,
United Cities and Local Governments of Africa. Mano mochung ne cities gi local governments te mantiere Africa kae. Kasto mar adek joma koro konyo magi this training program iluongo ni 01 Talent. Koro zone 01 Kisumu ogem gi ji ang'wen. Nikech kanjo ka kilosen kotenre kod lony manyasani dibede ni rowere e kind thuolo maromo nade nikech to gin kata mana wacha kata niya thuolo mag tije mage mantiere kata zone 01 nikech wangi ni rowere nitiere to rawere ginen jal mantiere kind higni 18 nyaka 35. Koro wan wakawo ng'ata mose chopo higni 18 nikech kisign contract gi ng'ato tinyalo mana sign contract ka ng'ato ja higni 18 gi bathe. Onge ng'iyo kata ni fail class kata ni kalo one so long as class 12 kendo in ja higni 18 wakawi wabedo kodi zone 01 Kisumu. Koro wakawi to wabedo kodi higni 5 wasign kodi contract ma yien wabedo kodi 5 years. Koro higni mokwongo 2 to watimo ni training wami koro the skills meke lony manyasani go. Then higni koro wan gi 01 Talent Agency tije ma koro wamiyo jogi timo. Koro timo ne jogi training eni seche ka ng'ato kata kano timo computer science e mbalariany donge gimiluongo ni the project knowledge en gi theory but the skills mar timo gino timre nade oonge godo. Koro ka ng'ato biro zone 01 Kisumu en ng'ama onego ikre no biro higni 5 higni 2 itimo ni training then higni 3 maluwe to koro itimori nade itiyo kodwa. Nikech chutho nikech mar mondo mi japiny winj mantiere oko kacha nikech kiwacho ni ukawo jok ma otieko class 12 mano ng'at mantiere gi certificate kata boke mano mar form 4 bang'e utiege ne ang'o kuom thuolo mar higni 2 orak bende ni wacho ni kanyo kidonje ni en orak mar higni 5 magi chwe kok gi nyaka gi sign kamano. Koro maybe abo lose mos koro ing'eni kwa dhi e lony manyasani ntiere gik mwanyalo pimo ni lony manyasani ni ang'o mwatimo exactly. Koro mokwongo anyalo pimo ntiere gik miluongo ni website development kaka un Ramogi TV wanyalo loso nu website mondo utimru nade ubedgo ang'eni un go to kora timo mana pimo kidonjo kata mana e bank kacha ntiere management information systems kichope bank sani ineno mana kidiyo gik moko to weche timore. Koro ineno that system ailano mano gimwa timre nade mwaloso. Kineno kata sani weche mobiro iluongo ni artificial intelligence ni sani nyalo kata mana wuoyo e simbi kanyo to simu timo gimitime nade gimidwaro. Koro mane kind lony mwatimre nade mwatiege jogi. Koro ka ng'ato dhi kata mana website wa zone 01 Kisumu ibro neno gi kanyo te seche moko ing'eni weche masani gipimo gi dholuo mondo ipime kech koro gin be weche manyiche kobiro makata mana dhogwa seche moko pogi bedo translated mondo yud the exact word minyalo tiyogo. Koro gin mana duto te weche motenre kod lony manyasani to bende ang'eni lony manyasani kata weche mag digital bende dwaro kata mana iwacho ni tiegruok moro to man ng'at moko tieko form 4 to bende wang'eni grades opogore samoro nitie ng'at mano yudo A ng'at mano yudo B C D ing'eni bende pok bendo pogore ka nikech samoro ng'ato nyalo bedo gi pok mar loso mwandu mopogore to onge pok ahinya kana mana mar somo. Koro mane momiyo yo mwakawogo ji ntiere kaka waketo wakawo ji. Koro kidhi e website wakanyo ntiere game ma ng'ato tugo 95 minutes. Koro game ni emwachako chujago ji ma ng'ama nyalo koso kotimre nade ok onyal. Koro kosetugo game ni 95 minutes en gi attempts adek onyalo tuge didek. Inyalo tuge mokwongo otami mar ariyo but kotami didek to koro chal ni lony manyasani ni ok mari. Bang' mano koro biro e interview. Interview watimo ne gi dwe achiel. Koro wa introduce gi to lony manyasani mondo wang'eni to more koso ok more. Koro mane yo mwatimre nade mwang'eyo go ni ng'ama nyalo biro mabed kodwa kata ng'ama ok nyal biro. Koro mochutho gin tije mag creating games kata mana weche motenre mana gi digital jobs. Koro gin tienge mathoth. Gin tiere mathoth. Koro mokwongo wan gi gimiluongo ni cyber security. Cyber security anyalo pimo ni ng'ato nyalo donjo kata e simbi to oketo virusi moro kanyo. Koro simbi neno kok tim gik midwaro. Seno kata ng'ato dhi e Facebook o complain ni my account has been hacked. Koro wan jok ma prevent gik miluongo ni hacking wa make sure ni system ma in go no is very safe. Koro mani luongo ni cyber security. Mar ariyo kaka nawacho video games and augmented reality. Koro video games ka wanyalo loso kata mana game ne ng'ato wanyalo loso game kata ne kampuni moro magitiyoge e yore mopogore. Mar adek kaka nawacho ni loso kata website. Mar ariyo kata sani ng'ato timo research odwa loso application moro mana kaka itiyo gi WhatsApp
wanyalo loso ni gima chal kamano. Koro idwa mana kata mana ng'eyo kata mana kaka koro Joramogi gugombo bedo gi application maru maka ng'ato dwa wuoyo gi ng'ato to ochuno ni nyaka ogochne odhi mana application wacho ni an charo na biro sa 3 to ng'ato sama application molosi. Koro mago wan gik mwatimo. Koro gimomiyo ni penja kacha ni to ere kaka wang'eyo nwaseyudo kata in seche moko kini gi nyithinde ot gimoro nyalo tami time simu to kimiyo nyathi simu tipo mana kotimre nade kotimo koro seche moko klas to nyathi ok ber tido kaka repoko mar lony manyasani to atimre nade en godo koro waseyudo ni ng'ato seche moko fail form fo nikech weche mang'eny yuto ne tin skul manodhiye iwinjo but en ng'ama riek koro rieko opogore ntiere rieko mar mama koro mano omiyo wan wakawogi koro wan tijwa ene wadwa ni ji mang'eny oyud access koro wan ok watam ji emomiyo ng'ato biro otugo game otimo interview koro waneno no nyalo koso ok onyalo to mok nyalo nyise no ok nyalo koro dong kok inyalo to koro wawuoyo mana kodi maber to koro kin thuolo mar higni 5 gi kusetiego gi kasto bang'e nikech ng'ato koro dwaro pesa ofuko koro emomiyo wamiyo gi contract nikech ng'ato ok dimi life contract wamiyi contract mar higni 5 watiegi higni 2 then higni 3 watiyo kodi then bang' higni 5 ni makoro iwacho an umora an koro agombo ni waendelea kata an to koro adwa ni mondo amany machielo gima bonega wachi ni watimo ma ji ok tim ni wan sama ng'ato tiegre kodwa to nitie gima wamiye matin koro sama ng'ato tiegre to zone 01 Kisumu biro miye 15,000 dwe ka dwe nyaka tiegruok rum kasto koro wachaka chuli mshahara malong'o to dong mano ber nikech ang'eni koro nitiere moko kuom ute ma bende osechako donjo kaendi nikech oganda bende penjore ni tinde mar mondo mi ng'ato oyud tich nikech kinde ka kinde wajaneno rawera kisetieko skul obed kar tiegruok kata mana obed mano form 4 ng'ato dwaro 5 years experience 10 years experience maruni ok dwaro experience manyiso ni nitiere lokruok kaka biro e sekta mano mar manyo ne ji tije pacho kae mane mwatimo mana ni koro wakawo mana ji 100 higa ka higa wakawo mana dhano 100 koro sani nwasekawo dhano 100 mar higa mar 2024 but kachakore dwe mar 9 kae to wadhi chako kendo kawo dhano 100 mabiro biro dwe mar 1 higa manyien koro gimwa nyalo mana wacho ni kik ng'ato riti ni koro rito kata dwe mar 8 koko chako timre nade koko chako tugo game otuga sani koro karomo dwe mar 9 to game go yudo kani odhi adhiya website marwa odhi adhiya to ndik kanyo zone 01 Kisumu to website mana en mana chielo odhi biro to obro neno kamoro mondik kanyo mambudo ni apply now koro ka apply now to odhi yudo game moro kanyo 95 minutes koro ber kitime gokinyi ka wi fresh en tugo moro matin moro ng'eyo ni to be gini mori kata ok timre nade kata ok mori kamano nikech gisani gi lony manyasani aneno ka karamna weche motenore kod tije bende dongore kingo karamna weche motenore kod fuambo hineno ka tinde gik moko dhi mana yor lony mano manyasani nyaka sani bende ng'eni nitiere thoth oganda ma bende manyo tich kiwacho ni nitiere kaunti ma Kisumu akeni kepo utimo kaunti ma Kisumu kende nikech wang'eni rowere to nitiere counties mopogore kata mana maneno to kinyi makawuono nikech kone wacho ni ng'ato idoro mana boke mar form 4 kende mana dier koro jitwa kata sani ji 100 man wakawo king'iyo gi to giwuok kuonde mopogore jo Mabeni kanyo jo Siani kanyo jo Migori ni kanyo kata jok mawuok e pinje maoko Kenya ka osebiro mana ni nikech koro wach ni Kisumu adier man kede ni jo Kisumu koro ng'eny nikech kasto bineno ni county government mar Kisumu be miyowa support maduong' kabisa kata mana sani nitiere ot miloso nwa kanyo Rotary midwaro ni wachak wamede ji koro iyudo nikech koro gini ni Kisumu jo Kisumu emokuongo winjo wachni adier mekane ni jo Kisumu otimre nade jo Kisumu ng'eny but ok mon jomoko maya kuonde mopogore mondo bi mane momiyo wabiro Ramogi TV ka mondo jopiny owinj wate obed ng'ama ni Migori obed ng'ama ni Mombasa mawinjo dhowani to nyalo winjo gima timore koro lembwa en mana ni kaka samedo sudo wanyalo yudo resources mang'eny to koro kar kawo ji 100 higa ka higa to wanyalo sudo koro wakawo kata mana dhano 300 kata dhano 400 nikech kuom wacho adier ji 100 higa gin kwan mag dhano matin king'iyo kwan mag dhano gin alufu gi alufe mago mag rowere ma bende onge kata mana tije to nojo no ok rowere kende nikech rawera kad wacho ne jal mantiere kind higni 18 nyaka 35 to nocho di chakre 18 nyaka beyond nikech kata sani wan gi jal ma ja higni 40 gi wiye nikech wan gi mwatemo timo ok wadwa tamo ji yudo opportunity giwa mwatimo ni ok wadwa ni koro
nitie ng'ama nyalo bire ng'ama ok nyal bire. Wan wagombo ni ji obed gi lony machal kama kendo gi tije machal kama. Koro vikwazo mang'eny watimre nade wagolo. So long as ng'ato ng'ama odimbore manyalo tiyo, to nyalo timo interview, to nyalo tugo game mobi, to nyalo yie bedo kodwa gi terms ma wan go wan waonge gi wach gi ng'ato. Koro en mana lembwa ni kakwa medo wuoyo, kakwa medo biro kan tiebe joma winjowa manyalo kata miyo wang'owa support. Nikech kaka koro sani dong wan gi computers 100 kendo kaunti ma Kisumu kendo medowa 100. To ka nitie ng'ama dwa medowa kata mana 100, ing'eno osekonyowa. Koro wanyalo kendo kawo jomoko mondo wamedi. Koro en mana mos. To Caleb king'yo kata mana lwasi mano mar kit ohala kaka itimo e pacho ka nikech waneno ka investors kata mana joket mwandu bende ywak matamre gi nono sani piny owacho dhi nyime gi choko paro mano mar jopiny mano kaluwore gi paro mar chik mano mar higani mano Finance Bill 2024. Paro mopogore opogore pod imedo chiw gi kembe ohala gi jopiny. To king'yo moko kata mana mamoko ma bende wase TV ka moko gidwaro mar mondo mi gigol kata mana ohendni mag gi pacho ka pono ne mar chik mar higani ibiro ka ikadho paro mar chik ma kamano unene nado kaluwore kod osuru mijuogo kamano. Koro king'iyo the Finance Bill 2024 kaka wan joma nitiere e sekta mar lony manyasani adieri idwaro ni koro ushuru michiwo omedre ohinge mano timre nade mani chiwo sani. Koro ing'e ni joma nitiere service industry adier to hinyore molowa nikech wan koro gima timo en wa outsource jobs to jogi koro wachulo kalure gi chike mantiere sani. Koro king'iyo Finance Bill 2024 joma nitiere service industry in the digital sector mage jok ma ineno ka koro gin gimiluongo ni double taxation ushuru magi iketo koro chalno med kendo diriyo. Koro gimwa nyalo mana nyiso serikal ni ka wadhi mbele to ging'i weche gi kimakini mondo koro kata joma be ni oko manyalo kata gombo medo support the digital sector ka mondo med ang'owa mondo med gemo gik magin go. Koro en mana ni koro kata jotendwa kata joma nitiere sirikal kata joma winjowa en mana wuoyo gi sirikal mondo koro magi weche magiwe. Ineno ka ji mang'eny wacho ni our taxation system onego bed predictable. Koro kata ng'ato dwa gemo pesa ne kata ong'eyo ni higa ni jo Kenya bro chaja ma higa mabiro ni jo Kenya bro chaja kama. Koro mano to shida manitie kendo waparo ni sirikal bro winjo kendo lokruok bro bedo. To bende kata mda kopogore gi mano Caleb nyaka sani waneno ka dongruoge mopogore opogore osebedo ka mienjo nikech kaka rowere pacho ka ijiwowa mar mondo mi waket thuolo wan wawegi kar miwa many tich waket thuolo kata mana mar ndiko jomoko e tich wang'iyane kaka lony ma wantiere godo tiegruok ma wantiere godo nyalo konyowa. Akini kaka Zone 01 e kaunti ma Kisumu akini ne en bugo mane gap mane manoneno mana nitiere nikech ang'eni rowere mathoth osebedo ka manyo tich tiwinjo kanyo jok mobedo qualified kata mana over qualified bende thoth maonge kata mana lony kata mana tiegruok kata mana sani attachment internships bende yuda kata kuma nyalo dhi internship ok yot. Koro wan gap man waneno kata bugo man waneno ni ji onge tich adier Sharon kata ji edi ming'eyo mosetieko skul man gi karatas to osemanyo tich moting'o badgi malo. Koro wan gi waneno ni lony manyasani ni ema nyalo konyo yudhewa. Sani kata kineno jok mane gi pesa Kenya ka gin jok madhi mana TikTok to loso content mare to keto. Koro kampuni manye otimo negi advertisement oloso ang'owa oloso pesa. Sani kata kineno ka ni dhi Tatu City ineno kano yawo call center mar dhano 5,000 en mana digital ang'owa digital jobs. Koro wan waneno bugo waneno ni ji onge tich ji tieko skul kuma gidhi onge. Ineno kata ka ng'ato tieko klas 12 kama odhi onge. Sani kineno kata mana pesa ma dhano chule mbalariany kata mana colleges sani kineno pesa ma dhano chulo 500,000 300,000 ji adi man kode ka seche moko kata mana chulo fees mar high school mano timre nade emano tamore. Koro wan ma e bugo man waneno mar miyo dhano tije mana ni koro wachako gi dhano 100 ba dhano 100 gi ng'e ng'ato seche moko en gi nyithindo 5 seche moko dhano 100 ma wan go sani impact en kata mana 1,000 seche moko dala kucho kata matin mo misa motiende no ochulo rent oro seche moko 2,000 moro dala. Koro wachako mana gi 100 but gima ng'eyo ni kaka wadhini to gi kaka be jodala wa oserwakora adier waseneno mor ka ng'ato wuok kata mana Migori kucho bire gonwa erokamano kata mano wachako gini koro ka ng'ato biro kanyo wuon ng'ato biro kanyo kata jaduong' moro go erokamano kech oneno ka koro ntiere wang'ayo moro
moyawore ne ang'owa ne nyathine kata mana ng'ama odago. Dong panu umbe no unyalo mana dhi nyime kapo nono ni lwasi mar ohala bende bere pacho ka. Mano tadier. Mano wayie kabisa. Nikech ka lwasi mar ohala okethore to kata wan seche moko nyalo wuok e ohala. Koro en mana kwayo wan e sirikal nikech wan to kama wantiere ok digore gi sirikal. En mana kwayo sirikal mondo winji nikech koro sani be king'iyo adier sirikal ma sani odhi e digital sector kabisa. Kata kana mane jatendwa mar rais odhi Amerika kata Atlanta kucho. Gima ne giwacho maduong' kabisa ne en digital economy. Kendo king'iyo ambassador ma US Meg Whitman gidwa ni mondo gigem tije Kenya ka. Gima maybe jo Kenya kata jo dala wokia ni Kenya nigi chance ma ji mang'eny onge go Afrika ka. King'iyo kata mana internet access kata dhi mana gweng' dala kabisa. Iyudo ka ng'ato tiyo gi simu, ng'ato nigi internet. Seche moko mago ok timre e countries mang'eny Afrika ka. Kata wach mar somo ni kata mana kaluo ayudo ng'amu kuchope klas 12 sani. Ndalo machien ka ne nyalo bedo matek. But sani jo watimre nade osomo. Koro kisungu mineno joluo wacho ni, kisungu mineno wacho Kenya ni en wach maduong' loka kocha cha. Koro jo wako mi tiegruok ni gi kisungu ming'eni jaluo be wacho to gimo timo ni bong'eyo. Koro yudo kata mana ng'ato Amerika kucho motiyo ne ting'ino ng'ama tie maber kendo yuto biro ne abira sama ber. Koro en mana encouragement wa ne sirikal ni gilosa thuolo mar ohala mondo bed maber. Thuolo mag ohala tiloso to kata ni winjo kanyo ka jatend piny Kenya bende osebedo kata mana kaluwore pinje mopogore ni winjo kanyo mane intiere piny Amerika thuolo mag tije mabe nodhi rango ne oganda mapacho ka kopogore gi mano limbe mare mabende koro notieko piny mano mar Korea bende winjo kanyo thuolo mago mag manyo ne oganda tije oganda mapacho ka manyo ne tije e pinje maoko to penjo mabende nyalo penjo kaka jal mabende intiere digital space thuolo mag tije ok nyal create kata mana pacho ka ok nyal loso gi pacho ko chono man nyaka dhi e pinje maoko mondo koro mar mondo mi ko wakel ne piny Kenya pesa dakwan loso na lwasi mar thuolo mag tije pacho kae. Koro mano to yeni jatij sirikal but an gima nyalo wacho ni kama wantiere ni wan to waloso tije ne jowa mana ni kwa chako sani to wachako mana gi 100 but gima nyalo nyisi Sharon ni ok wadhi chung' kanyo wadwa dhi mbele matek wambe ntiere jomwa wuoyo go ntiere osiepe mwamanyo kata sani World Bank osewuoyo kodwa wase sign contract moro gi Ministry of Investments, Trade and Industry through World Bank ntie gimoro ma gimiyowa matin mondo wamed endelea timo gimwa timre nade gimwa timo. Koro wan gadier ni wan kaka wan zone 01 Kisumu wadhi medo dhi mbele girwa ni wadwaro no bed maduong' makata kwa nyalo kawo dhano 500 e higa achiel to nyalo konyo kabisa kech ok en mana dhano 500 gi ng'iya the multiplier effect GAD ma depend on dhano 500 matimre nade mwaka na jok musumo ne paro kram na mutiego ji 500 bende gin bende ka gitiego jowete gi kata na giket thuolo mag tije nyalo bedo ka yaro kata na uchumi mapacho ka then bangi gni 5 gi gimbe kata ginyalo loso kembe gi koro ka ja Migori nyalo dok Migori ja Homa Bay nyalo dok Homa Bay ja Siaya nyalo dok Siaya jite kik bi Nairobi emomiyo gini waluongo ni zone 01 Kisumu. Ero kama na inya hangini Caleb dakika oseringo to skado 40 tok sa achiel mano marokinya kor ngojonga neno otemagi ote bana no kodhuro kanya kor ngojong med mana oro gilai mago temaga machwaka rede ka uchiel no thuolo magi mag tije mabende rowere mapacho ka indi nyalo donjo nya kor ngojong ko program na gima Caleb sumo in nyalo mana sumo nwa paro mar mono mi rawere maneno mabende rango tije bende nyalo konyore e yo makara nikech nyaka sani wang'eni kuonde tiegruok mago mag lwedo mago mag TVET ben wang'ino osebedo ka yudo rowere mathoth kipimo kata mana gi mbalariany dibende ne kaluwore kod lokruok mag funding e mbalariany mopogore koso nang'o ang'eni Caleb duto to bro bedo kwa losi okang' mar 2 nyakor ngojonga ka yo matin waduogi mathoth. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Dial *487*3# to get this song.
Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakorom gojwang machiegni kende okang' mar ariyo wadhi nyime gi twak marwa donge matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak marwa kiny makawuono ka bende kiny makawuono en mana puonj makare Nyakorom gojwang iwacho ni TV mar Ramogi kopogore gi entertainment kopogore gi lombo wangi Nyakorom gojwang donge bende wapuonjre kaka onage wanyalo dongo kanyakla omiyo kiny makawuono en mana somo paro kotenore kod thuolo mag tije ne rowere e pacho ka anno ote moro mar Katino Tobias wacho ni liluo chenro kintiere kaunti ma Homa Bay mag gwenge mag Mbita wacho ni jothurwa tinde kata ibaro buk to thuolo mag tije iyudo mana kata mana iyudo mana kinyiewo kata bed ni in supporter mano mar siasa wacho ni ibaro buk to thuolo mag tije nyiewe mano wacho weche mag mibadhi kata ng'eyo jasiasa moro mong'eyo ng'ato masa moro riyo ni kumoro emomiyo ni ber mar mondo mi wayanga na thuolo mag tije ma bende nitiere ne rowere e pacho ka to kata ka medo gimo wacho no wan karwa kibiro ng'eyo ng'ato ok bi konyi kech gimoro amora watime ombui game ituge ombui koro wan gi duoko koro ok inyal kata mana hongo ng'ato mondo to mbui na mamaka gen koso utogi ai donge ai watigo ka jobati do kisitugo kacha to koro wanana ni Sharon okalo kata gini obago Sharon matin kasto interview be kibiro en dwe achiel tini kata browere bendo riekre japiny bende tindo riekre nikech anyalo dhi ai kata nyiso gi ni ai ero konya timna kaka anyalo tugo game ni makare wan jomoge mugini wan gi rieko moloyo rieko gido koro kata ka gibiro koro rieko mare ai koro wambo wang'egi kabisa jok matimo kamano waseyudo jok ma idendo kohero shortcut to wan kodgi kanyo kendo wawuoyo kodgi mayom kabisa kasi ngini koro sama watimo ne interview mar dwe achiel no koro wang'eyo ni to otiyo gi AI koso otiyo gi ang'owa otiyo gi pache gi rieko mwamiye nitiere penjo moro ma bende napenjo kapok dwaka yo matin nikech nyaka sani mano bende en twak mara madhi bedo godo gi rowere e chenro mano mar mbaka romo chakre saa 3 mar okinyi sani king'iyo thuolo kata mana mag donje mbalariany mopogore opogore nitiere gini yore mong'ere kaka new funding models ne mbalariany mar mondo mi tib kos ka kos nitiere kod beche okang' ma bende koro nomono rowere mosetiegore moyudo kata mana kata mana alama grades mamalo samoro da somo laktar to kos ni malo nino kama moko kuom gi koro nodhi kaka neno kos laktar en 600 lore gi mbalariany bende midhiyo bende mar piny owacho kata mana mano mar ji giwegi koro sani rowere bende dhi TVET mano mar tije lwedo gi skills an aparo ni kama bede ni gima nyalo nyiso rowere kar dhi mbalariany to timo gima okino gadier ni gima timo ni katieko tadhi kode kanye ananyalo encourage jowa ni otim skill based learning ineno gik ma itime TVET gi for example plumbing mitimo gi lweti timo some theoretical degree makata kitieko iwinjo adier anta neno ni seche moko koro ji obedo mariek tingeni somo pesa ni obedo digital inyalo bedo shop ni kanyo iloso kata mana kamoro mi isuke ji but isomo kochopo godhiambo internet sani nitie Sharon kar dhi bedo kamoro to kumi dwa dhi gi gini seche moko kitimre nade okine koro anta encourage ji degree kata diploma gima ber kendo mano to nyaka wanyis jowa to koro nyaka ing'e ni gima timo ni otera in kata mana loso fridge ji adi ming'eyo ma loso fridge e ngimani kata mana kumi yae to mago be mana tije mabeyo kendo ji dhi kodgi mabor sani kata kireno kaka ji loso kata mana ute kaluowa ideno challenge koto maka mitimo mbui designing ot sani joluo ogero ot dala miweni dhano dak US designers dwarore jok matimo kata mana wi ot jok matimo ang'owa kisomo gima chal kamano ting'eni kendo in mana gang'owa mane kendo ma wiya mana king'iyo geche ma waringo gi ndara kineno kata kinyalo organize gi loso negi application sani kata ng'ato dwa dhi gi lori to kana kata Nairobi ka idwa ting'o gige ot itero dala kata mana application moro ma ji nyalo tiyogo kaka sani kidwa idho geche moko dong'ino mana kidhi mane ombui te book to wawach koro weche gik mitimo kata mana lori ng'ato nyalo paro kineno kata mana tie nam kacha cha
ineno ka ji wacho ni stima onge to ng'ato nyalo biro gi freezer mar solar magi mana paro mwasel gin mana paro to paro duto te paro ni yudore digital space digital space mosebedo ka konyo kata mana kwang'iyo kata mana taxi waseneno taxis mopogore opogore kembe mopogore opogore mantiere pacho ka en mana mbui cha en mana mbui to ng'ato idho gari to dhi to ng'ama loso gini nigi yuto maber kabisa to tich otimre nade omiyo ji koro an encouragement na ne jodalawa ne joluo mana kaka wambe gima watimo ni wakawo Zone 01 Kisumu watero Kisumu kendo wamiyo ji tije mia ka mia jowa bo man gik manyalo tero dala mondo ji mang'eny oyud ang'owa oyud tije to rawere bwa nyiso ni sani kata ng'ato dhi mbalariany kik bed abeda gi mor mar dhi gimitimo ni kitieko kupo ni ok iyudo tich be nitiere giminyalo timo gi lweti manyalo gemo yute ang'owa ofuko mari sami kawo simu neno kata mana simu ma ji tiyogo ni tije ng'eny inyalo kata mana in kawuono dhi adhiya digital jobs in Kenya nitiere moko dwaro kata mana tiegruok mwatimo ni to gin mang'eny kabisa to kata mana kopogore gi in Kenya kata mana e pinje mamoko diere moko do ninjo kata mana ka jatend piny mano William Ruto nowacho ni unafinya tu kompyuta na uko na pesa do ng'ato nyalo ni to kufinya ni en kufinya mane matije mag mantiere nikech bende wang'eni ang'eyo ng'ato ka nitie gi internet nocho ni lwasi samoro mar ohala e pacho ka samoro ber kipimo gi pinje maoko wantiere gi internet ji bende somo en mana ni kufinya kompyuta ne gi pesa madwaro wuok ne ngeni mano bende nokelo gwenyruok ne oganda kabisa aparo mana ni gimoko osetimore ni education pok otim malong'o mondo ji ong'e nikech kata an koro kaka bedo ni mano koro dabiro kata gi list to koro anyalo nyisi ni dhi e website ma kama tim kama but koro ing'eni kata cyber security nyaka inyis ng'ato ni mae mawuondi mae manyisi ang'owa adier koro gimwa nyalo timo kata chieng' moro kwa yudo thuolo en nyiso jodalawa ni magi e websites ma kidhiye tinyalo finya to gimoro ang'owa pesa wuok kech koro kawuono maybe wach mana biro wacho en mana Zone 01 Kisumu but nitiere digital jobs websites mok dwar tiegruok mang'eny sana e lony manyasani en mana ni nyalo wacho Kisungu ting'e tiyo gi kompyuta to mana dier makende nikech tije go to ng'enya korom ga juang kata mana kidonjo nitiere kata mana kidhi e pinje mag Ingereza mbui mag gi nitiere weche motende kod transcription iwinjo gima msungu cha wacho tendeke piny nitiere moko mag ndiko nitiere jo university moko mitimo ne gi nyaka penj kata executive assistants Sharon en billionaire to onge gi sa mar ng'eyo ikonya chano chenro mari to kende chulo gi mana maber to mago nitiere mane mbui gin mane mbui koro no ka yor lony manyasani koro dhi create mojo skapo nono ni empowerment to bedi kamano koro lony manyasani to konyo kendo konyo yore mang'eny an gima nyalo nyiso rowere kata joma winjowa ni apart from Zone 01 Kisumu seche moko ng'ato kawa thuolo ne to dhi adhiya mbui to ndika kanyo ni digital jobs tadier ibro neno gi mang'eny en mana ni gigi be dwaro commitment nikech seche moko loka kucho otieno e daytime mare koro bro chuni kata notieno in sama ji nindo titimre nade itiyo but gini be koro dwaro ng'ama oseneno adier ni piny koro oketa matek mae gima dwa kata mana Nairobi ka ji mang'eny ma ok dhi office ji obedo mana e udi to ji timore nade ji tiyo koro en mana ni gima wanyalo timo kaka Ramogi TV wambe gima wanyalo timo kuma wantiere wanyalo loso kata mana open day Kisumu mwaluonga rawere to wanyiso ji to bende useloso sani to koro wanyalo loso dong'eni samwa koro wawuoyo kodi ni koro ambe mago koro paro mwaneno mwanyalo timo mondo wamed konyo kata county governments magwa nyalo wuoyo kata mana gi county government ma Homa Bay Kisumu gi Siaya Kisumu to waloso kata mana digital innovation week to wabedo kata gi ndalo adek mwanyisa ji ni magi opportunities mwanyalo yudo mondo wakony jowa koro bende kale bende oparo na paro moro nikech bende wantiere gi jotelo e gwenge mag wantiere gi jod bura obede MCA governors senators ting mane ma bende gintiere godo mano mar nyayo tije e gwenge magwa kapok wadhi kata ne piny owacho ni piny thuolo mag tije to sirikande mag gwenge ere kaka ginyalo nyayo kata na thuolo mag tije no cheka ni sira no yudo kowuok kuom sirikand kaunti ma Kisumu kaunti zima moko nyalo timo wan koro kuma bede wanyalo wacho ni adier jotendwa to osekonyowa kamwa bede kaka Zone 01 Kisumu kendo kata kuma Profesa winjowa Profesa Peter Nyako mago jok mosemakowa kabisa kendo koro ikonye gi finance mano Jojo Kongo kendo gi director mar ICT Morini osekonyowa kabisa wan wasedhi nyaka Homa Bay the Homa Bay International Investment Conference nwayudo work from Governor Gladys Wanga nwabedo kanyo ndalo mane ji ntiere go ndalo adek wanyisa ji
gima timo kaka Zone 01 Kisumu. Mwachak wadhi Tom Mboya University, Professor Charles o invite wa mwadhi wawuoyo gi nyithi mbalariany. Mwanyiso gi gima timre nade, gima timo. Koro wan to kumwa bede ni Sharon, jotendwa osekonyowa. Wabro riambo kwa wacho ni wan poko timre nade, poko konywa. Kendo waseneno mor ka jotend joluo mako lwetwa mondo ginyiswa ni ma timore nade. Kata kidhi Lake Basin Development Authority, director man kanyo, managing director Wycliffe Ochiaga, mago jok mosebedo kodwa close ka gikonyowa nikech kata mana Lake Basin Mall no en kama wachule rent to the Lake Basin Development Authority. Koro wan kama wabede waseneno a lot of support from the jotend ma joluo. Taparo ni support makamano kan be replicate kata mnyalo time kata mna gwenge mamoko. Kibed bani county ma Kisumu nikech na kinyo gwenge mago makaduon tere gi gwenge ang'wen mana ya gavana mawinjowa ma Migori en mani koro kwanyalo bedo piny wanyalo goyo, koro wanyalo bedo gi Zone 01 mabe, Zone 01 Migori, Zone 01 Siaya. Mago weche manyalo reto wabro neno kaka sa medo. Bende kote koro na twak makama haneno kama kuko muti mana manyalo samo mapiyo piyo. Ntiere Brian kiwuok Mathare North iwacho ni winjo chenro maber. Openjo ni vacancy pod nitiere koso serumo mano Zone 01. Ukepoga dwe mar adi? From dwe mar 9 kae. Dwe mar 9. Wadhi nyaka dwe mar 12. Ng'eni gibiro interview dwe ka dwe. Koro watimo kata mana interview saa 4 kata 5 kok wayudo dhano 100. Ngato bende penjo ni hello, can I get connection to the project? Koro they are online to ndik Zone 01 Kisumu. Tanyalo kata miyo gibe namba wa. Ginyalo gocho mondo jo office nyalo mako nyalo medo ko. Ibiro bedo kimiyo gi ramna website. Kopogre gi Fidel Kins wacho ni isebedo ka wacho ni Fidel Kins wacho ni asebedo ka onge gi gimoro madatim. Bende an be nyalo yudo support no e Zone 01. Nikech an nyalo paro motelo ni wacho ni tekni intiere gi oboke mar KCSE. To bende kungi grades. Okwangi kabisa. Makoro nyachal ka gimosiro pok ma ng'ato koro nitiere go. Manitiere go. Ineno Sharon, gima timore gi somo Kenya kata in, ng'ato ero CRE. Tichuni achuna gi physics. Ni kasto koro ko fele physics ni twacho ni ng'ani ofele. Ng'ano ko fuo. Koro ing'eni education system work chon ne en very rigid. Iparo kaka ndalo machon ji nok tim kata Kiswahili. Kiyero Kisungu ne timo gi tinyalo. Koro ing'eni model wani seche moko nyalo neno ni ng'ato fel. To ng'ato ko fel. En mana ni gino emano ko timre nade. Emano ko hero. Koro emomiyo wan vikwazo mang'weny go wagolo. So long as wayudo ni ng'ato nigi interest. Gimiluongo ni lony manyasani. To notimo form 4 onyalo wacho Kisungu maber. To gik matimo go bonyalo. Wan onge gi shida. Koro kodhi e interview process to bang' dwe achiel no to koro wakalo. Ote moro bende aneno ka mabedo or kanyo gi Shemo Tho wacho neno chenro ke ntiere log tich mano mar DCI bure Nairobi ka wacho no luo twak machiegno ndike gi dhulie chabro temo mano mar loke wacho ni sirikandwa nego bed ni chiwo thuolo mago mag tije ne oganda e pacho ka hinya ne rowere mabende onge kod tije. Wacho ni the rate of unemployment is worrying. Our economy can only grow when government empowers the youth. We should dig much in production, in investing in industrialization. Penye manene almuna penjo kwa loro. Bende ka penyo wacho siro kata mana rowere e yo makare. Wang'eni thuolo mag tije to osebed kilano no kideka kinde adhi e penye ni manyone rowere tije. To kata mne pacho ka. Kata mna dwasi. Nikech nitiere miyo moro wuoro moro janyuol moro macho na nyathina kata mna nyithinda asetiego. Mutieko kata mana mbalariany. Negi kadho maber. Samoro kata yudo kata mana first class honors. Teach onge. Adier man kende jodalawa tich to onge Kenya sani. To amba nyalo wache ni bang' corona nitiere kaka uchumi piny mangima nolwar piny. To king'iyo kata mana World Bank estimates the WEF and the organizations matiyo gi weche meke pesa gi. Iwacho ni from around 2025-2026 uchumi mar piny dhi dok kuma ne ntiere pre-corona. Koro en mana ni jopinywa onego position themselves maka ndalogo chopo to ginyalo yudo weche matimore gi. King'iyo sirikandwa masani maybe ok osebedo maber e weche ohala moko. But king'iyo digital jobs economy kata jok mane rais oketo waziri kata PS mar ICT gitiyo maber kabisa. Anyalo nyiso rowere ni kata mane ombui ginyalo follow ICTCS, nyalo follow the PS Engineer Tanui. Opportunities nitiere e digital job sector. Ok anyal wuoyo matek sana e sectors moko. But kata kumwa bede ni king'iyo gik matimore e digital sector, adi revolution moro to nitie.
ma kata mana neighbors ma wan go wan go East Africa ka ok gitang' in the next 2-3 years onge tich moro amora e lony manyasani ma ok bibedo ni itimo kowuok Kenya. Koro an mana encouragement ne jowa ni seche moko piny tek to ok nyaka koro wadagi. Koro wameendelea mana kutimona mondo watim mwanyalo kamano. Ng'ato bende wacho ni high taxation riembo investors minyalo konyo in creating more jobs. Government should reduce taxes. Onge ni kuom ote mabende jopiny ora hinya ikinde mabende paro mar chik mar omenda jopiny gole pachgi nikech odong mana gi 3 weeks. So ni jumbe adek mar tieko financial year mar higa mar 2023-2024. Wachako financial year manyien. To kendo taxes be koro ineno mano koro mana gimo nyalo wacho timo hala ni sirikal koro bed no nyalo winjo jopiny mondo koro jopiny bokonygi mondo koro jopiny okonyre. Koro wan mane manyalo bedo kwayowa adier wach tax to sani obedo wach malich Kenya kae. Oganda pod aneno ka ywagre. Kevin Meya wacho ni bottom up wawe wuondre onge thuolo mag tije sirikal manyo ushuru nyaka ne jopith gwen. Wacho ni onge nde. Kopogre gi mano koro mage yore watemo ingene oganda bende samoro nyalo bedo gi mirima nikech temo mano mar manyo tich to tich kese yudo kata koke yudo kata mna iketo thuolo mag tije ka kuketo to suru pod ibiro ketie matin mimiyogi no mano tadier. Koro Sharon en mana ni it's a recurring debate. Wan koro gimwa nyalo wacho ne jowa ni apart from gik ma sirikal mamalo timo wan koro gi sirikande wa man piny ang'o mwanyalo timo mondo wamed ang'owa mondo wamed konyo jowa. An mane wach manyalo wacho bende chidh nade bende ok kosi nikech ang'e ni challenges bende untiere godo kata bende nondiko ji 100 kata wan wantiere go nikech seche moko iyudo ng'ato usewe jomoko ukawe tido ka seche moko mondo ng'ato koro tim gini gi mor gi ngufu nete. Koro mago challenges ma jorowere to nigo sani gime nyaka gi accept. Kata in sani in kata gi watni moro imanyo ne tich iwuoyo kode koro kigeme mimiye tich tineno ka gini be ok okawe yo motimre nade e yo mochiko kuro. Koro mano to an ang'ombo wuoyo gi rowerewa ni seche moko ka ng'ato osebedo koro jahigni 18 to yo mong'iyogo maisha onego timre nade onego pogre. Koro kata komiyi gimoro ni tim kata kitimo tich moro to time gi ngufu ni te time malong'o ma kata ka ng'ato nene kamoro to ong'e ni ng'ane tiyo maber. Seche moko godho chunywa ka ukawo ng'ato uweyo ng'at moro uneno no ber to bang' ndalo moko 3-4 koro seche moko kata mana tich ni udwa nobidi chiel chuni ni koro uwuo kode ulos kode. Koro ne rowere mawinja piny ni ok inyal yudo gimoro maber kokitiyo matek. Sharon kata wan mondo wabed kodi ka gokinyi nyaki chiew sa 10 nyaki ikri nyaki bi kata in seche moko nindo kinindo malong'o. Koro ji nyaka yie ni gimoro ok nyal biro kama ibede nyaki wuogo oko mitimri nade medhi manyi. Kata mana joma nodhi e nam ne gichiew sadi kata jok mane dhi use chiro negi mondo nikech ng'ato nyaka wer sani kata kidhi Homa Bay chiro nyaka weso kidhi Kibuye ji no mondo kata mana sa 12. Koro ng'ato ok nyal nindo ochiew sa 3 to ochako wacho ni ang'o. Koro ji nyaka tema piny to tekero kamano. Aparo ni mano paro maliwa ahinya mabindi chiwo ne rowere pacho kata bed ni iseyudo ji mathoth manyo tich in miyudo ne nyigone nyasero kamano to bende tiyo gi tekreni ok ni koro semi to koro tuga gi tijno to ng'ato kamoro wacho ni dina ibed na yudo tij cha dina time gi tekrena duto. Aparo ni mano paro maliwa ahinya. Ntiere moko kuom mote Rosie kinyalo kotena moko kuom mote mabende ntiere kanya so man achiel kachiel nikech mano bende biro gi paro mar yiero tije. Ng'ato wacho ni ana somo aning'e nan ja masters ok anyal timo tij lwedo mnyisano. Salfred Ong'adi wacho ni kuom adiera sani thoth kembe oloro nikech pek mar ushuru. Rowere biro mana chuno ni ondikre kendegi giwegi. Kaka ranyisi wacho ni timo tije mag lwedo, pur, graphic design, painting, gedo, loso stima, shoemaking, carpentry, podi dhi nyime hero kama nyako mparo makamano, tailoring, poultry farming, mano pidho gwen, obed kata tudo gi mamoko, basketry, animal farming, wacho kanya imiyo ranyisi diek, obed kanya apuoyo, sheep, mano rombo, gerech, nikech sani tije andika onge. Paro maliwa inyaka nyo Salfred. Rich Owenga Yalo Richard Owenga kawuok wagweko biro location Kibaga village. Thuolo mag tije ne rowere Kenya nok ahinya Sharon. Mani na dier makende. Ote machielo wacho ni nikech joma hikgi oniang' omako thuolo mag tije mathoth e piny owacho.
rowere koro nyaka los mana tije gin giwegi self employed. Sirikal onego ket chik mar retirement obed 50 years. Aparo ni retirement cha bende nego beni bedo 55. Ng'ato bende wacho ni ka koro choro ne ng'ato mar 50 wacho ni kane retirement nego beni 50 sani en 60 no choro mbele sani en 60 nikech ka koro dang miyo ng'ato bende retired 50 en obo ywak ni an gi familia nyithindo somo 50 masani en ng'ama otegno ja 50 sani en motegno sana. Then aparo ni sirikal be ng'iyo koro gimiluongo ni pension nikech pension be pesa mang'eny sana. Koro kidwa chulo jok mochopo 50 pension to seche moko en mana piny te but giwacho maber. Nitiere bende wuod Mama Rose Kadumo wacho ni ma Joshua Kudumo kawuok Raruora wacho ni Sharon anasemanyo tich almost 10 years kayude moro. Ang'eno kiny ma kawuono nitiere jogo ma bende osemanyo tich kuom thuolo mar higni malach gintiere gi tiegruok moromo to pok giyudo tije makamago. Adwaro mar mondo milos kodgi ahinya bende nitiere sekta moro ma bende yiero tich. Ng'ato wacho ni nasomo an gi degree an gi masters an gi oboke makama kama an tiji lwedo kata ni miya plamba no kanyal timo. Dinis tango kiny ma kawuono. An gima nyalo nyiso jowa ni adier ing'eni tich to kapok iyudo ndalo mang'eny ogemo kata gimiluongo ni depression, stress bogemo seche moko be jok mo depend community. An gima nyalo nyiso jowa ni wabed mana gi hope ing'eni wanyalo mana wacho ni seche moko chopo kama koro yiero tich ok inyal timo. Inyalo kata mana yudo gari moro Uber inyalo riembo kata mana tije lweto mwawachogi inyalo timo kata mana kinyozi moro inyalo yawo nikech sama koro iwacho ni an kora somo nitiere tich moko anyal timo adier seche moko yes ifeel ni sechopo level no to sama pod gimoro onge lweti an encouragement na to ng'ata mawinja ni sama onge kata mana ot sama onge tidak ka gimoro timre nade onge to sama nitie tidak ka gimoro nitiere. Koro an encouragement na ne jowa ni kata mana tij mechanic ni adier kata mana kidhi Kisumu kata mana Nairobi ka jowa emong'e ni kendo nigi lony sana weche ailako. Koro mago gik ma ng'ato nyalo paro ni sama seche moko weche mane isomo gi pok iyudo ang'o minyalo timo gi lweti manyalo gemo ni ang'owa manyalo gemo ni yuto. Koro seche moko mano tadier tije to onge erokamano ahinya. So mote mogik bang'e awinjo ote mar mogik mar mondo mwatiek chenro makama ibiro bedo kiparo ne gini kitendo ka chenro moko jomoko ma bende osebedo ka penjo kata na ote madonjo kaluwore kod Zone 01 kaka iyudo ne mbui mage to bende kulando thuolo mag kepo makamago ulando ge karang'o mar mondo wakony oganda oko kacha. Ano ote kanyo mar Wendy Sheila iwacho ni an kuom owuona anyalo wacho ni tich onge nyaka ncha tiek form 4 last year pok ayudo kata kama nyalo agombo kata kamoro cause I'm fluent in English winjo kanyo media uganda fluent in English nyaka nadonjo weche mag ndiko wacho ni writing transcription nitiere kata mana mamoko ma bende pod nyalo tiego kata nitiere kata mana online learning nitiere nyithindo moko ma bende nyalo kata mana puonj moko English donge English kwanza Asian countries go French speaking countries jok mawacho French nitiere kanyi bedo kodgi godhiambo gokinyi ipuonjogi. Koro an gima nyalo wacho ni wago erokamano ne Ramogi TV kuom miyowa thuolo mar wuoyo gi jopiny. Koro wan Kisumu Lake Basin Mall. Kichopo Lake Basin Mall kanyi penja ni offices Zone 01 Kisumu kata Lake Hub gin kanye tibiro nyisi kuma wantiere. Mar ariyo inyalo gonwa simu, namba wa mar simu en 0748 902 779. Koro anyalo nyuoyo ne ng'ama gombo gochonwa igocho 0748 902 779. Mano gigocho nuka gipenja ng'o nikech ni penjo bendo pogore nikech kawani sechiwo namba. Koro mano namba mar office ka gigombo ng'eyo gimwatimo kata ka gidwa ni mondo pimnegi. Koro kata kigo simu koma kinyalo kata mana oro WhatsApp message. To ka gidhi e Twitter wana Zone 01 Kisumu, wantiere TikTok, wantiere Facebook, wantiere Instagram, wantiere LinkedIn. Gimanya Zone 01 Kisumu. Koro sani to kepo wa hizo na rolling basis. Koro ng'ato dhia to chako tugo game to neno kako timre nade kako nyalo donjo. Wach ma wuogo kae maduong' ni gimwa nyalo timo koro kata gi county governments mekewa wanyalo loso a digital innovation week mwagema opportunities makata wan wang'eyo kaka Zone 01 Kisumu kata ka ndalo moko ariyo kata dek to waluongo jopiny to wanyisogi ni
inyalo yudo opportunity ka, inyalo yudo opportunity ka, inyalo yudo opportunity ka. To wapuonjogi kaka ginyalo timre nade, kaka ginyalo yudo tijego. Koro mano bang'e ni gimoro ka Nyasaye oyie to wanyalo loso mbele ka gi jotelo ma wan go. Koro erokamano kabisa. Erokamano ahinya Caleb Nyoro, wagoni erokamano ahinya mathoth kuom biro e TV mar Ramogi. Mano mar mondo mi wapuonj bende oganda. Nikech mana kopogore gi kata mana kaka nacho ni lombo wang' ji. Man entertainment bende kopuonjo oganda nikech wang'e ni wantiere gi achiedhe nade mopogore opogore ma bende okwako achiel kuom gi en weche motenre kod tije. Nyakoro mga jongeno marwa ni chenro ma kawuono opuonji yore achiel ariyo adek bende oganda paro mopogore opogore ma bende gi somo bende erokamano. Bende erokamano ahinya kuom keto thuolo ne tije ne rowere pacho ka. Kata mana kaka ung'iyo ni olonye tiegruok mane tek ni nitiere kod obok mano mar KCSE. Geno mara ni bende nitiere jal ma samoro nyalo keto kambi mok ng'i kata ni koro in isomo kata ok isomo. Nikech ing'e ni somo bende na chiedh nade nikech nitiere moko kuom oganda ma gin sharp to ok yudo thuolo mar somo. Wira nikech chan nikech wang'e ni poverty bende osebedo ka kelo ng'ikruok mopogore opogore. Geno mara ni investors iwacho ni joket mwandu nyalo biro kata mana gi tije moko chuno ni nyaka ng'ato bede go tas nikech nitiere jomoko ma they miss opportunities nikech ne gionge gi opportunity nikech wacho ni samoro bende education is an equalizer in society. Jomoko they miss on those chances. The greatest equalizer is education. Somo nyalo miyo irom gi ng'ama nok inyalo romogo. Somo nyalo miyo ibed kama nok otimre nade ok onego ibede. Koro en mana encouraging jowa wamed tero jowa school to wang'eyo ni mbele weche biro bedo maber. Erokamano ahinya Caleb Nyoro kuom biro e TV mano mar Ramogi okinyi ma kawuono. Nyakoro mga jwang'a gi kanyo bende makelo giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Ana jawacho pile ni kiyudo thuolo mar somo kin rawera ponono ni in gi janyuola machulo ni fiyo bed guardian some motegno nikech nitiere moko kuom rowere pacho ka ma bende gigo mana somo to gionge kata mana nyalo. Gisetemo kata mana mar nyayo tije mar mondo mi oseregi mar mondo mi giyud somo to ginyal. To bende ngeno mara ni investors mamoko kata mana joket mon mamoko nyalo biro kata mana gi tije aina makaned gini koro biro godo ni kintiere gi oboke mano mar KCSE gibiro kata mana gi jomoko ma samoro intiere gi lon kata talanta iwacho ni kata mana kokisomo kata ibedo ni ichoko kata klas 2 tinyalo yudo tije mopogore opogore nyalo konyo e biro kata mana uchumi mapachoka. Caleb erokamano ahinya kuom biro twak nyakoro mga jwang' mabiro bende hanene chenro mano mar en chenro mano mar ng'e jathumbewa mano mitayo kod Solomon Atito. Okinyi ma kawuono haneno jathum modhi menyo en Kevo Makawili. Bende ng'eyo thumbe mago mag Kevo Makawili to bende ng'e en owuon ponana ne kia e kete mane chenro ne mar mondo mi ne ni Kevo Makawili en ng'a akaw yo matin. Attention, Jaluo maja Kisungu wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa manie rembwa osebedo gi 15 mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo class mamalo ne BB Band mar Johnny Junior. Kisto tarika boro dwe mar 6 higa yore teko wuok Ugenya siya e pacho nyaka Mombasa na Mchumbi Carnival Grounds Nairobi team Mombasa Nairobi Ochakore saa 4 mamidhiambo nyaka che Ramogi FM, Ramogi TV kachiel koda BB Band makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior dhi muocho ngulu kanyo gi nyadhi ma Jaluo mamalo kanyakla kodo pija Emma Jalamo. Otiko en mana $2,000 regular VIP 5,000 to janyadhi ma Jaluo en mana 10k pocket change. Tulendo mag Ramogi TV, Ramogi FM kachiel koda Royal Media Family te mideo biro kanyo gi nyadhi mapek. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abeto kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya
mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Kongara kule so. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Diambo ti Roma. Basi nyakwa Ramogi kamora mora ma entiere warwaki kendo chendo ni endi mar ng'eyo thumbe wako kal Ramogi TV mabiro ni tich abich ka tich abich okinyi kama endi. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Kama bende kawuono ni endi wadwa go mbaka koda Kevo Makawili ma en achiel kuom jothumbe go eko ma bende ne Luo Nyanza ka endi kendo go hangla gi duol no endo ma very unique kabisa. Wantiere kode ka endi wadwa kode mpaka mathoth ahinya komakore koda sigande ka achiel koda moko mathoth momakore koda weche mag thum. Machiegni mar mondo mi wawinj sigand Kevo Makawili.